tipo mar Marjan mano jata chenro machon mano ka duol mar IBC mabende nogweta juma mabende wantiere ni ondike ni Dozier that opposition table a week to Marjan's exit. Dibed ni romo mabende kweth mapingo piny owacho noromo godo kod IBC bende momiyo ni Hussein Marjan nuwuok e telo duto ta biro bedo kanyis ka bende wang'e ni IBC gi sani ne giyiero kanyo Moses Tunkule yor kojolo kaka jata chenro maduong' ka duola mano mar IBC. Bang' mano Nyakorom Gajwang' abiro bedo ka donjo gi twak mokwongo dicho maka Nyakorom Gajwang' wapuonjera nena gimomiyo ni timo public participation nang'o miyo ni oja kawo pach jopiny kinde ka kinde ka piny owacho pok oketo moko kuom chenro mabende gitimo e chik. Kuom ranyisi sani paro ikawo mag jopiny ahinya ahinya kotenre kod uso mago mag shares mar kambi mar tudruok mar Safaricom. E kinde mabende itimo nonro ma itimo public participation makamana Kenya Nyakorom Gajwang' ni bende isewuok e public participation moro amora. Kopogore gi mano mar NADCO bende dhi mbele e gwenge mago mag Kaluo bende oganda ichoko pachgi. Koro dicho ma kawuono dhi bedo kod kinde ariyo mar mondo mi olernwa anena ni gimomiyo ochuno mar mondo mi kaw pach jopiny to kaka japiny nang'o ni ber ka iwuok mar mondo mi chiw pachi kaluwore koda chenro mopogore opogore mago mag sirikal. Kada setieko twak ma kama Nyakorom Gajwang' somo na Tito biro bedo ka donjo gi chenro mano mar ng'e thumbe wachakre saa 2 nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Okinyi ma kawuono entiere kod wendo jathum mong'ere kaka Sami Kijana. Sami Kijana ni haparo ni wero thumbe mago mag gospel, thumbe mag pako Nyasaye. Bang'e chenro mar mbako romo Joyce biro bedo katai ng'eni kawuono obiro bedo komenyo rowere weche mopogore opogore mabende osebedo ka rowere kata chidnad mar rowere osebedo ka kadhe ahinya ka koro wachako higa manyien Nyakorom Gajwang' lek mar rowere gin mage e higa mar 2026 chakre saa 4 ka Nyakorom Gajwang' udhi bedo koda welo mano mar mondo mi giwachan na lek mabende gintiere godo gi kaka dego bende ichano lek ano kanyo kintiere gi jang'ad rieko e weche mag tudruok kanyakla kod rowere 6 mabende biro bedo kobago dod twak chakre saa 4 nyaka rom kanyo saa 7 mar odiechieng'. Ng'ini juma ma kama Nyakorom Gajwang' chakre chieng' wuok tich nochako chenro mano mar mbako romo mabende wadhi godo nyime nyaka rom kanyo saa 7 mar odiechieng'. Koro kamano kaka chenro magwa nitiere kaka pile iyoronwa ote lai mago magote machokare deka 6:00 mbui mago mago ganda yudowa achiel kachiel yudwa e mbui mar Facebook wantiere YouTube Citizen Digital kanyakla kod mbui mar X. Ano wuon fan page mar mbui mar Facebook yudagi nying mar Sharon Ng'ao. Ibero kodwa nyaka giko kata mana lai mago magote machok bende nitiere 2-3-6-00. Magi e thuond weche. Wadhi nenore kode debe mondo mi odhi onyisa koro mondo wadhi wapimre ngufu to wadhi face off kode mondo wadhi wane ni to who is who 2027. Nyakorom Gajwang' kamoro moro mintiere dakika hena uchiel tok saa 12 mar okinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ng'ao. Kwachako heni duond bura mar ODM othal kod jakom mar riwruok mar Azimio la Umoja Uhuru Kenyatta kagikoni gin kaka ODM ok giyango lokruoge ma Uhuru timo mamiyo jatend Wiper Patriotic Party Kalonzo Musyoka kaw thuolo mar ugai mar Azimio. E barup ODM mochukogno kod jatatije mar ODM Oduoro Ng'wen ne duol mandiko duond buche siasa e pachoka. ODM okoni Uhuru onge teko mar riembo kata ndiko ng'ata manyien e riwruok mar Azimio. Gikoni lokruok makamago inyalo mana tim ka jodito mag duond buche mokelo kanyakla Azimio obedo kendo okelo wachno. ODM koro okoni duol magayo duond buche mag siasa e pachoka mondo wit oko kwayo mar mayango Kalonzo kaka ugai mar Azimio. Kopogore gi mano, duol motelo ne yiero kod yango kiewe pachoka IBC oyiero e yor kojolo Moses Ledama Sunkuli
kaka jatatije kendo jagoro mar duol no kuom thuolo mar dweche 6. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, Sunkuli okawo lemo no kowuok kuom Marjan Hussein Marjan e kinde motelo ka yande omako lemo mar director matayo chenro mag yiero e duol mar IBC. Ndalo ariyo bang' jatatije machon mar duol matayo yiero pacho ka Marjan Hussein Marjan gweyo tao kawuok e lemo mare, commissioners mag duolno ka okang' mar uya mar dino fuok ma oweyo. E lemo no, Moses Ledama Sunkuli mayande tiyo e duolno kaka director matayo chenro mag yiero ema koro dhi mako lemo mar jatatije yor kojolo kuom thuolo mar dweche 6 nyaka chop duolno ta chenro mar keto ng'ato e lemono e yo mongirore. Motelo e twak mare mar tich adek jumani, jakom IBC Rasta Sethekon nyoyango ni gin gi dwaro mar dino fuok e lemo duto maninono kapok ochopo giko higani. Moses Ledama Sunkuli koro mako thuolo mar jatatije ka duol mar IBC, kom manenore mani kod liet mapek bang' jotelo mamoko mane gin jotatije duolno bende yande owuok kapok thuolo magi orumo. Jotatije mayande osewuok e lemono ka thuolo magi pok orumo oriwo koda ka James Oswago kod Ezra Chiloba. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jomoko kuom jopiny ma Kisumu owuok tung' mosuo kod wach mar tero jo Kenya Singapore. Kagikoni onge kaka mano nyalo timore kapod oganda ywak nikech nengo ngima moidho. Onge mar tije ne rowere mibadhi mokoko sectors mopogore opogore. Chudo ne joma ne ohinyore e kinde ng'anyo ma pacho ka. E kind mamoko ma pod miyo jo Kenya pek. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa magi ne giwacho e kinde romo mar lalruok mane gibedo godo kod komiti mochung' ne lipod NADCO mabende nochakore ayanga telo mokwongo kod e county ma Kisumu. Romo mabende notima Mama Grace Onyango. Joturwa wasebedo kiwuodowa e wacha ni peace tok chulwa waneno mang'eny pod watie nyaka kawuono. We talk about Singapore, we talk about Ghana, but we don't have drugs in our hospital because some people are stealing those drugs there. Magi moko kuom paro mopogore mane omienjo e kinde romo mane otimore kind jopiny gi jokanyo mar kamiti mochung'ne lipod NADCO moting'o ajenda par madongo kata the 10-point agenda mane ochwoye kogno kod mosenindo Raila Odinga kaachiel gi jatend piny William Ruto e kinde winjruok margi. We are the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the NADCO report. We are partnering with stakeholders who are implementing agencies for this agenda so that they can tell us how far they have gone in implementation of these key issues and what gaps might there be so that we can be able to make recommendations to unlock if there's any process that seems to have stagnated or seems to be problematic or something that needs a bit of coordination. Jopiny kane medo golo pachgi e kinde lalruok makamano, ne gikawo thuolo mar yango onge mag tije ne rowere ka gikoni kamitino mondo ket agenda no e tielo manyime e lipot margi. So, as youth of Kisumu, we are sending the team from the office of the president. If you go back, tell the president that youth of Kisumu, we need employment. We don't want to say mambo ya tota. We need employment. Bende ne giywak ni kata mana wachudo ne jogo mane ohinyore kinde ng'anyo mosekalo pacho ka en wach molokore thum iwero awera to ji winjo. We are the people. Our brother was killed, our children was killed, but no compensation. The compensation should capture the Chiloba must go, Chebukati must go, the 2007, the 2013, the 2017, the finance bill. E kinde mane gitielo wach mibadhi mogoyo limtidi pacho ka bende ne giseyo jotelo ni tiyo gi omenda mane bero ngimagi giwegi ka jopiny to hinyore nikech pek mar ngima to wach dhi Singapore to iwero. Going to a certain function, you may think that he's going to a war. It is a convoy.
Kuom mano jokanyo ne osingo mar neno ni lipot magibiro chwalo mondo okete tim chop dwe manyien biro riwo ywak jopiny duto kaka yor bero ngima jo Kenya motelo ne wachopo Singapore. At the end of the day, what do we want? We're looking at the full implementation of the NADCO report and improvement in those indicators. So even as we proceed to Singapore through Malaysia, let us also build Kenya to the point that even those countries can begin to admire. Agenda ni en ma jopiny, jakom kane pokowewa ne en very categorical ni odwani mondo weche gi okony jopiny. Magi timore mana tok seneta ma Nairobi kendo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna chieng' tich ariyo jumani ne chiwo ndalo 30 mondo lipod NADCO oketie tim ma okolewo kuma ne osoko wang' kamiti mochung' ne lipodno kuom sebedo kaninde tijgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend piny William Ruto okoni chenro mar nyota mabugo yuto marawere okowinjore oketie siasa ni mar sirikal mar Kenya nitiere kod ting' mar gero piny. Ruto manolose kaunti ma Kilifi oyango ni piny owacho mar Kenya Kwanza nyaka sani osedhi maber kod mise mage mokoni geto loko uchumi mar Kenya kendo tero e okenge mag pinje mosedongore. Jalup jatend piny korka kore to ojiwo rawere mar mondo mioti kod pesa makare moko donjore godo e timbe mok ni kare. Mheshimiwa Salim Mvurya, magavana wote ambao pia wamefika kwa makofi tafadhali, na nikiwakumbusha wale ambao wote Mheshimiwa Rais, siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Ukitumia hiyo umepata leo, utapata ingine 25,000. You get 22, another 3,000 will go for your savings. Total 22,000 today, 22,000 in future. Total savings ya NSSF 3,000 today, 3,000 in future. Ukipiga hesabu 50,000 pesa ya nyota. Nyota ni fire, si fire. Nyota iendelea isiendelea jameni. Muradi huu kutupatia manufaa ni nyinyi vijana, bidii yenyu kwa mapenzi yenyu. Ila sivyo, hii bidii yote ambayo rais ametuletea haitafua dafu. Kwa hivyo kwangu na kwa viongozi hao wamesimama hapa, tunataka tuwasihi vijana, msitubwagi. Jalup Gavana he kaunti ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga koro landa yanga ni odhi laro kom mar gavana mar kaunti no yiero mar higa mar 2027. Magwanga mano yiero tika chiel mar ODM gi gavana mar kaunti no Gladys Wanga e yiero mokalo. Ne odhi ataro kod chung mar jatende e yiero madundo mano bag Kasipul kama ne osiro Philip Aroko mano chung kar kende ka jatende to nosiro Boyd Were. E twak mare Magwanga hokoni osebedo ka oyudo sanda kendo kata mana ofisi ne olor moko nyal donje. Gino mosemone tiyo ne jopiny e lemo mar jalup gavana. Onyiso gavana Wanga mondo oikre ne piem ma iye tek e yiero mar higa mar 2027 kendo okodhi dok chien e dwaro mare mar bedo gavana e yiero mar higa manyien. Abedo your running mate. To podo kwa tieko awatam. Tese neno ni mondi lor na office mondo mikika bedi office no. That means ni marie jote mangowa. Kata dak kanyakla ote mangowa. Kata tiyo kanyakla okethore. Omiyo wadhi face off kode. Magwanga dhi bede ballot. Wadhi neno rekode debe. Mondo miyo dhi unyisa kuro mondo wadhi wapimre ngufu. To wadhi face off kode. Mondo wadhi wane nito who is who 2027. Kaporo ne kaunti ma Homa Bay, MCAs magod bura e kaunti ma Homa Bay oseyo jalup gavana Oyugi Magwanga e wi okang' mar lando ni en bende odhi piem gi jatende e laro kom mar gavana yiero mar higa manyien.
MCs go kotelnegi gi jatend kweth mathoth e od bura Richard Ogindo koa jakom mar kamiti mar pur e od bura e kin mamoko. Osemagwanga magiwacho ni ok nyis jopiny adier ni mar en owuon emosejwang'o tich kendo okeyo miriambo ni otame tayo chenro mag apise. MCs go oriedo moko kuom chenro mosetim e kaunti no e bwo migawo mar pur manyiso ni Magwanga osebedo gi thuolo kod sir mag tayo chenro mage maonge obadho. En wich kuot ahinya ka a person of status mar Honorable Yugi Magwanga nyalo riambo ok en gima ni kare. Homa Bay ka e sirikand Nyawang'aya mae Homa Bay mose develop gimilo ni farmers data makonyo wa weche mag planning and development masamo wadhi ng'eyo kodhi wan gadier ni wang'eyo kodhi moromo ji nikech data mose tim mano en achievement mose tim under his ministry ma en wuon ma en minister kendo pod en gi deputy governor omen wich kuot ahinya pod his own gik ma en wuon osetim. And wan wadwa tiyo tije ke chik kichamo pesa dwe mar 9 wadwaro equivalent amount ichamo pesa dwe mar 10 wadwa joma mi pesa midhi go campaign migoriko gi governor go konegi ni mondo gimi pesa ma dwe mar 9 ma dwe mar 10 dwe mar 11 dwe mar 12 gi pesa ma dwe mar 1 close to 5 million gimi mwane kindiko check modhi account mar county nikech ichamo msara okitiyo mano e gima wakwayi ni mondo itim. Chenro mar chwalo pande na jopiny kod ndiko jogo ombulu manyien motelo ni yiero mar higa mar 2027 medo dhi nyime e gwenge mopogore counties ma Kaluo. Magitoro were mine matindo kaachiel gi jodongo mabende ne pok oyudo pande. Chenro makamano osebedo ka dhi nyime e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Kaita gi apis jagoro mongirore e bad migawo mano mar arita Dr. Raymond Omulo. Chenro mar kawo pande kondiko jogombulu manyien ne ochagi apis jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kendo osebedo kodhi nyime e gwenge mopogore counties ma Kaluo mar chiwo thuolo ne jogo mane pok okawo pande mondo oyud pande e yo mayot ka bende gindikore kaka jogombulu ne ikruok ne yiero mag 2027 e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kamano osebedo kitayo kod Lavenda Ojala ka gichopo ir jopiny e kor gwenge mopogore kaunti ni mapok ne okawo pande magi mondo oyudgi e yo mayot kane olose chief camp ma Kogwen Oriang' ka chud bura ma Karachuonyo. E kinde chenro makamano Ojala ne okun gisechopo ir jopiny mathoth ka gitiyo gi jokanye sectors mopogore kaachiel kod ruodhi gi jolupgi. Ka wasetimo program ni mang'eny kabisa itime Luo Nyanza mangima from Siaya, Kisumu, Homa Bay nyaka Migori and ng'amomiyo ma obedo mayot en PS mar Interior Dr. Raymond Omolo nikech ung'eni gini mondo miang' chok ji mobed gima koro kako timore kawuono ni okoyot ahinya. Koro wan tijwa en tich wuotho to wang'iyo ni event otimore maber ji obiro kendo watiyo gi grassroots mobilizers mondo ji ochop kuonde molosgie. E kinde chenro makamano bende gichiwo thuolo ne jogo mapok ne ondikore kaka jogo ombulu mondo otim mano ne ikruok ne yiero mabiro kane okundi bende dwaro margi en konyo jogo mane kod pek yudo pande yo mayot e gwenge ma giwuoke ahinya to rowere kaachiel kod mine matindo mane okendi kapok ne okawo pande mag-gi. Koro kura bende nyaka gikaw mondo kik ng'ato ne ni koro waketo negi obedo mayot mondo nyaka gikaw mana kura. Koro ber mar bedo gi kipande no be nyaka ging'e. Gima duong' ma bende challenge ma waseneno ni kuom wamama. Samoro konyuom ng'ato koro kumodhi otedeno kano tedo ko onge ID to dhi no dhi kawo ID tidwoke no dhi om kipande mar jonyuolne. Koro idak maonge kipande ka ema koro shida bede mang'eny. M-Pesa mar jaodi ka ng'isetimo andi idwa ni kane M-Pesa jaodi to pesa nikisekawo ikete lwet ng'ato ok inyal control. Koro ina ka nyionge pesa nikech ID madi yawo kata mana account mar bank kata mar chama moko miyawoga sako ionge godo. Kama kuom jopiny mane ochopo e chenro no bende jiwo ber mar bedo kod opande kane gijiwo rowere kod joma pok okawo opande mondo oti kod thuolo makamano gindikre kaka jogo ombulu. Kitimo ohala mondo mi yud dongruok nitiere gimiluongo ni keno kata savings. Kikeno e bwo matres ama ikeno kamoro okin gi hakika ni pesa ni mikano no ibo yude kumikane. To ka inyalo bedo ni keno e bank kata M-Pesa mago eko kuonde ma osekelnwa ma wanyalo kano godo pesa to wanyalo mana golo pesa gi ka wan gang'owa wan gi kipande. Pande ber kipande ni kipande kata di makao line mar sime chuno ni kipande nyaka bedi to i sime ka initiere go
kisebedo gi kipande to simene ipo ka ng'ato orini pesa tidhi golo go to kionge gi kipande to onge kaka inyalo register line miyud kata pesa. Number 2, kipande en sila mari minyalo yiero go jatelo ma chunyi dwaro mondo bi otel ni mondo yud dongruok maber e piny ka. Koro mano ber kipande. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ywaruok mantiere kinde jopuonj madongo mag kuonde tiego tije lwedo kaachiel gi migawo mar somo mochung' ne kuonde tiegruok gi. Omenyo deko maneno e cholo omenda ne skunde kod jopuonjre gino michich godo ni nyalo rocho somo poni ok orang mapiyo. Jagoro mongirore migawo mar somo Esther Moria matwak kod fwambo mabende twak gi jofwambo olero ni midhiero mar omenda nitiere kuonde duto mak mana ne gitemo kar nyalogi. Nyaka sani oyangore ni kata hola pok ochopo ne jopuonjre mag TVET kodong' dwe achiel to thothgi tieko tiegruok mokwongo higani. Judith Omondi kod mathoth. Fire is being lit by people who are not responsible. Jagoro maongirore migawo mar somo Esther Moria oseyo moko kuom jotelo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo ma pacho ka manyo wuok oko mar seyo tende kuom podho mar TVET ma jopuonj madongo golie koni mienjo. E twak ma Moria obedo godiochieng' ma kawuono oyie ni pesa samoro deko mak mana ni kaka jatelo otemo kendo kaka nyoro ne otwak kod jatend migawo mar somo mondo mi gilalre wi kaka omenda mar hola mano help chopo ne jopuonjre mag TVET. Since yesterday I've been struggling together with the CS to be able to avail the help that has not been released as yet. So it is not that we are not willing, but sometimes the availability of these resources is not absolute. Resources will always be scarce. So yes, there are times that we will not be having all the resources that we need to allocate to the students, and that it is not even enough anywhere, even in our homes. Kuom dweche osebedo kaliekore wach mabende oketa yanga kod riwruok mar jopuonj madongo mag TVET ni thoth jopuonjre we skunde wach ma Moria owito oko kendo yango ni chakre higa mar 2023 nengo mar somo e TVET osedok piny kipimo kod higni ma okalo. This is normal with the space with training, because if we are talking about the fee that is payable to the by TVET students, there is the household space. There is a household part of it, part of the fee payment. And what would happen is that probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students therefore being able to meet that part of the payment. And therefore, the dropping out could be as a result of that space. Bende Moria owito oko maliekore ni pok giketo tiegruok makare mar CBC ne jopuonj mag TVET ka okoni CBCLI madhi medo lony ne jopuonjre mag TVET. TVET training has now been modularized. TVET reforms have been here with us since 2018. A lot of young people were still going out of training, say after a year, but did not have an employable skill. You have been in school for almost a year, but you still cannot be employed. We have just trained about 1,500 solar installation technicians. We have only trained them for a month, I think a month and a half. Those technicians are the ones that we are using now, because we have an MOU with KCB to solarize all our institutions. Judith Omondi, Ramogi TV. Jauchelo maki kotendre kod uso yedhe mag nego kute kata pesticides moko puodhi kendo onge lesen. Odiochieng' manyoro e apedha manatime boma ma Kisumu kod jokanyo kod obila mag board mochung' ne yedhego Pest Control Products Board. Board no okoni yedhe moko puodhgo nyalo kelo midhiero mopogore ngima oganda ne cham e puothe kod alwora mangima. Kage jo oganda mar neno ni kinde duto ginyiewo yedhe mopuodhi e dukni mag Agrovet mantiere kod lesen mar usogi e kinde magitielo ni apedha makamano pod gibiro bedo ka gidhi godo nyime.
Jauchiel mano mako odiochieng' manyorogo ogen mar biro chopo e nyim doho mar duoko penjo ewi ketho margi. Kawuono e operation mwatimo kawuono wandio ji to gin joma osebedo ka uso yedhe maricho. Koro wakwayo jopiny kidwaro yath kik idhi ing'iew yath e street. Kik ing'iew yedhe moko miuso e street. Yath mora mora miuso iuso e Agrovet. Kidhi ing'iew kata ntiere moko ma kaka magi ok usi. Magi ok ibiyudo Agrovet to bende ok ibiyudogi kata e supermarket. Ok ibiyudogi kamora mora. Ibiro yudogi e street nikech ok opuodhgi. Koro mopuodhi to dhiye license dealers kumo joma miyo license mausogi. Basi tumeweza kunasa washukiwa kama 6 wako ndani, wanaenda mbele ya koti kujibu mashtaka kwa nini wanauza dawa ambazo hazijasajiliwa. Dawa ambazo hazijasajiliwa zinakuwa na madhara kwa binadamu, kwa afya ya umma na pia mifugo na environment ama mazingira yetu. Dawa ambayo imesajiliwa hapa nchini Kenya, kwa ufupi utaangalia PCPB, registration number inaanza na PCPB capital letters, inafuatwa na CR na 4 digits kwa kibandiko cha hiyo dawa. Nyakorom gajonge apedha makamago ben makelwe giko mar weche manyien okiny makawuono dakika hoskadho 30 tok saa 10 mar okinya. Kauyo matin aduogo gi nonro mar gazet keteramu gi TV. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sancho kida chief en ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Nyakoramo. Bendi ng'eyo ni del makare nyalo miyi fuong'ruok e timo gik mopogore opogore. Inyalo chopo del makare ka timo orako mopogore opogore kama itiye kata kamoro amora ma intiere odiochieng' ka odiochieng'. Tudri kodwa chieng' tich abich jumani e chenro mar Oimore kama watwakie kod jolony mabiro puonjowa riekni matindo tindo manyalo konyi bedo kod del makare kendo miyi fuong'ruok e timo chenro magi ma pile pile. Kik bai. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno. Jatuong nyathi josakwa
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakorom ga jonka moro mintiere machiegni nonro mar gazet dakika in 33 tok sa pagario mar okinyi. Wanono gazede ariyo kaka pile. Antiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche momi pek bendo pogore. Daily Nation omenyo thor wach kotenre kod anyuola mosebedo ka kedo kod tuo mar kansa. Kuom thuolo moheo higni 30. Wang'e ni piny ngima no hingo World Cancer Day. Odiochieng' moket kende mar hingo tuo mar kansa chieng' tarik 4 dwe mar 2 manen chieng' tich adek mano mar jumani. The Standard gikete kanyo ni illusion of numbers makaluore kod romo mabende jatend piny William Ruto nobedo godo kod jogo mabende lap dogne kombe mopogore katiyo kod otiko mano mar UDA motelo ne yiero mar higa mar 2027. Romo manotime kar jot mar State House mabende noywayo jochung' 12,353 kata kamano oseodhi ni thothgi ahinya nawuok mana e gweng' achiel. Koka mano kan kenda antiere ka gi Julius Otieno. Julius machiegni nyalo mna ka thuolo mar Musa Jikorom Gajwang ka gino mara ni Chieo Makare. Achieo Makare erokamano Sharon. Achieo Makare wabiro kama wang'isa oganda luo gi manie oboke ma kawuono. Mana kaka isechako mana lidhe matin Nation Daily Nation ka achiel gi The Standard newspaper utingo sigana ma beyo ka ber ka kila ng'ato somondo ne anento weche mag kansa gi tero jinade iwacho ni familia achiel ose chande kansa kuom higni mok tin 30. Standard otemo kono kaka aspirants ama jok madwa dhi laro kombe mopogore gi chama mar UDA karang'eny gin jok mawuok mana bath Kenya achiel mopogore gi kaka nwaparo ni kila part ma Kenya jiwok mar laro kombe mopogore gi chama mar UDA ma jatende en ker William Ruto. Ang'en wadhi ng'iyo sigana matin mantie lakini ng'eny to ng'ato nyalo nyiewo oboke wuon mondo som onene gima ni iye. Mana kamana ng'eni sigana gi duto te Nyakorom Gajwang' iwacho ni thor weche makamagi bende gin mamago ma jopiny gombo mar mondo miyo winja. Pan wacha gi gazet mano ma The Standard kama gindike ni illusion of numbers. Illusion gi dhongere Nyakorom Gajwang' en gino ma awacho ni it's wrongly misinterpreted. Oko kete kaka nego bed ni entiere. Dibede ni kwan mag oganda 12,353 ma bende oseyangore ni dwaro chuge kombe mopogore. Nowuok mana e dhot iwacho ni thothgi kwan ata malo 50 nowuok mana e dhot achiel. Mane mwachak godo The Standard Nyakorom Gajwang'. Mana gima aneno jo Standard temo wacho ka ni mok tin ata malo 50 kara wuok iluongo Rift Valley. Ting'eyo kono e koma ker wuoke. Machal ni jok ma area no neno ni ka gintie e chama ama e party mar rais to yiero mar nyalo bedo mayot. Kaka ng'eyo Nyanza for example ndalo mane baba ntie cha ken pod nyalo timo nyaka higani kane sayudo chama ama otiko mar ODM to yiero mar nyalo bet mayot matin. Kora paro mane momiyo jo Rift Valley ama jok ma yokor gi ker konyo neno kapo ne wadhi kawo ama kawayudo otiko mar party mar UDA to yiero nyalo bedo mayot kopogore gi jok ma dhi laro kombe gi party mamoko ama ka gidhi laro kombe ka gin independent maonge party ma gidhigo. Lakini kata kamano kitemo ng'iyo list ni to nitie jok manowuok kuonde mopogore ok Rift Valley kende nyalo bet ni Rift Valley emowuok ji mang'eny lakini king'iyo gi nitie jomowuok Nyanza, nitie jomowuok Central, nitie jomowuok Coast, nitie jomowuok Nairobi. En ji moriwore lakini kata kamano jok mawuok Rift Valley chal ng'eny molo jok mowuok e kuonde mamoko mag piny ma Kenya. Nikitse bende ne ntiere ni kwan jogo ma bende wuok e god Kenya bende nokoyangore malong'o ahinya kiwacho ni seyo bende ne ntiere gi jotelo ma bende nochopo kanyo Nyakorom Gajwang'. Wach makamano nano ka The Standard omiepek e ite mano mar 4 gi mano mar 5. Kieso mi ite mar 4 gi mano mar 5. Iwacho kata ni e gwenge makaluo to par ni romo makama Julius bende bedo banka koro nwaseneno listi mago mag nyinge iwacho ni the big names, the new names, nyinge manyien, nyinge mana wang'eyo ma bende nosebedo siasa mopogore. Ahinya wan kaka joluo ng'eni dwaro marwa e gwenge mag Nyanza. En ng'iyo ni jomage ma bende dwaro chung koda to bende nwaneno gi motelo ne romo makama Nyanza. Aneno kanyo ka noywayo matin ne naneno listi no kae
Nyanza noywayo matin ne ji 600 ma bende nodhi e romo makamano. Ne gitemo, ok apar ka 600 tin kabisa. Kiparo gi king'iyo kaka ne yiero mar maiga mokalo ne chal ama yiero mar 2022 ne chal, jok mano laro kom gi cham ma UDA Nyanza ne tin kabisa. Makoko san ka ginyalo chopo 600 matin namba no nyalo bedo kodhi malo, lakini king'iyo ODM gi UDA sachako bedo ka dwaro loso coalition ama mondo gibi achiel kapok yiero mar 2027 timore, lakini nitie jok mane chako ywak ni to okwa tim zoning mondo ka wacho ni Nyanza en stronghold ma ODM, then UDA kikel ng'at madhi laro komora mora kono giwen UDA ka giwen ODM, to ka en Rift Valley en stronghold mar UDA, then ODM be kik field candidate ama kik ket ng'ato mondo lar komora mora e yo mar Rift Valley nikop kono en stronghold ama teko mar UDA ng'eny e piny mar Rift Valley. Lakini aker mano ka gidhi winjore mondo gitim zoning no ama okan giwinjore wach mar zoning mondo kila party oket candidate ama oket ng'ama dhi yaro kom ama dhi goren komora mora kila part ma Kenya, Nyanza, Rift Valley, kila kama ma Kenya. To ng'ini wach zoning no bende mogane bende winjo kaluwore koda lalruok mano mar UDA kanyakla koda ODM. Kata kamanya korom gajwang kaluwore kod kwana mano moheo 2012 ma bende nochopo kanyo. Iwacho ni 960 kuomgi 980 aspirants makamago na wuok e county ma Nairobi. Nakuru kanyo no aspirants 691. Nande noyoyo kanyo aspirants 628. Kata kamano ibiro bedo kisomo wach makamano e ite mano mar 4. Weche mamoko ma bendo mipek kotenre kod weche mag somo. Midhiero mago mag jopuonjre manyawawa wacho ni ghost learners e skunde mopogore. Nyaka sani bendo seyangore nitiere ghost schools magi koro skunde manyawawa nyakoro ngejwa. Maromo kanyo 1087 to magi sikunde ma bende osebede kicholo negi omenda to gionge tiyango ni gintiere koda jopuonjre. Kinde mokalo nano kanyo ka jatend migawo mochung' weche mag somo Julius Ogamba noyango ni ministry kata migawo mochung' mar somo lalo bilion 1.1. Koro kinano oboke ni wacho ni kaluwore gi nonro manotim gi migawo mar somo, nyithindo mok tin 87,000 kara gintie e buge mag sirikal mag wacho ni mag nyithindo mag skul, lakini kidhi e skunde go wegi to nyithindo go onge. Iluongo gi ni ghost learners. Nyithindo go onge, gin e records nyingi nitie e buge mag sirikal, lakini kidhi e skul wegi to nyithindo go onge. Kendo gimoro maduong' kanyo ma sigana ni wacho en nitie skunde mantie oseger nyaka classes lakini nyithindo onge e igi. Matiende ni ka sirikal oro pesa skunde ka giparo nyithindo nitie skunde go lakini nyithindo kara onge skunde go. Kendo king'iyo nyithindo mok tin 87 kara onge skunde to e buk ma sirikal wacho nyithindo to nitie. Matiende ka sirikal oro pesa to pesa ni ok chop nyithindo ama ok chop kama dware cha dhi e mfuko mar ji binafsi. Labda jok manie ministry ama jok matemo timo kelo ama inflate ama medo numbers mag nyithindo ka nyithindo onge kanyo mondo gikaw pesa no gikete mfuko. King'iyo nyithindo 87 go pesa ma sirikal oro ma en pesa mang'eny. Kop king'iyo national school for example, sirikal oro kila nyathi pesa mok tin 27,000 kila higa ka higa. King'iyo junior secondary pesa nok tin 15,000. King'iyo primary en gi 1,500 kila nyathi ka nyathi. Matiene en pesa ma ke oket kama achiel to en billions ma wuok jo Kenya chulo sur pile lakini magi pesa mok dhi konyo nyithindwa, dhi kuom ofuko mag ji dhi temo gidhi en corruption, en na mibadhi mane nitie e ministry mar migawo mar education ama mar somo. To madwa ka wach ma kerwe gi ber kong'iyo wach ko ok en gima ber ka jigolo pesa, jigolo osuru kila ng'ato ywak ni kopo osuru ma serikal kao koa e mfuko wa, lakini pesa gi okonywa, pesa gi dhi mfuko ma ji binafsi. Ok en gima ber. Dwa ka serikal ong'iyo wach to jobagi manene notemo kelo nyithindo ma ok exist, ok ikete system, then gikawo pesa ma jo Kenya ose matek mondo oyud gikete mfuko giwegi. Ok en
okan gima ber. Mano nyisi kit mibadhi mabende ogo tiach kata mana mako tiach badi migepe mopogore opogore. Teite mar ariyo piny kanyo Julius, nanitiere milome mabende nochiw koda bad migo mar obila mano kowuok kuom jaulwach e lo obila mane ite mar ariyo piny kanyo mano wach mano wuok kuom Mushiri Nyaga. Inyalo paro kanda mago mag jopiny mabende ni rodho kana tugo pool gotieno manyaka sani jopiny nochiwo ywak Nyakorongo Jwang mar mondo mikawnegi chik. Tadiera obila nowacho kanyo ni negisebedo ka gitimo nonro kowuok kuom bad migo mar obila mano mong'ere kaka Internal Affairs Unit. Mano wacho ni biro bedo kikawnegi chik mager kaluwore kod oboke mabende gigolo chieng' ngeso mar juma mokalo. Sani koro yangore wach mabende Senator Manandi Samson Cherargei nowacho ni obila manego bed ni ikawnegi siem mager kaluwore kod timbe moko winjore sani korero mi transfer gibiro Nairobi kae. Jogo segal nitie moro okel Lang'ata ka nitie moro oter Pangani moko ter okel gi Nairobi ka matiere ne mane police wacho mane jotend police wacho ne jogi ogole tich ama ofisa gi oket tenge matin kalure gi nonro mane dhi mbele jo karane ok ogole tich gima notimre ne jogi okel gi Nairobi ogol gi kama ne gikose kucha koro gibiro tiyo Nairobi. Mano ok dhi mi officers go mondo kendo owe timo gima ne gitimo ne jo Nandi ama vijana mane tie Nandi mane tugo mar pool. Aparo police ko wacho gima dwaro aka gitimo ne gipromise ama ne gikon jo Kenya gidhi timo nonro mondo gine adier kama ne tie jogi mano koso kose police mano koso. Lakini kar mondo gis jo Kenya no wasetimo nonro chopo kama jogi mane makosa ama ne gionge makosa ok giwas gir kabalono gima luore en koro gikawo officers go gi transfer gi ka giwuok Nandi ka giduogo gi Nairobi. Mano miluongo ni impunity ma dwa ka police service otemo nyogi kabila kop ok gima ber ka police timo gima rach makela ng'ato gima rach lakini kinyne tiwegi kendo duoko gi tich to gidhi mbele ka gima otimore onge. To seyo makamani mere mana biyo ni obila inyalo paro ka nonro makoni kod kocha iwacho ni timo inyalo paro kata mana nonro mano mar obila mabende iseyo ni nomonjo Gachagua kanisa bende pod nonro bende pod itimo nyaka sani poko wacho kata gimo gino nyaka kawuono to Gachagua osenyaka dhi ka police IG wik mokalo ne gidhi nano Douglas Kanja ma en jatelo mar obila bagi wuoyo kod office bagi miye aparo ne opposition ama Gachagua gino nomiye odiochienga 14 mondo gitimo nonro mondo gisgi to gichopo kanye tarik 10 ndalo 14 gorumo tarik 16 koro ritare to kocho tarik 16 police de wacho nonro chopo kanye kose kaka ne opposition wacho ni ginyalo dhi ng'anyo kapo ni police okotimo nonro ama okome gi report maber ewi lweny manoyudo Gachagua e kanisa Manyeri. To ite maraboro Nyakorongo Jwang lokruok e duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka Juma Nyakorongo Jwang nono kanyo kama ne jata chenro mano ka duol mar IBC Hussein Marjan nogwetao kanyo koro nono kanyo ka IBC nochugo kanyo Moses Ledama Sunkuli mabende biro bedo ka bedo CEO kata jata chenro maduong' ka duol mar IBC e yor kojolo. To Sunkuli ni bende osebede IBC kanyo nikech osebedo director mochung' ne weche mag electoral operations mochung' ne weche kaka itayo yiero pacho kae. Gima nyobogo ji mang'eny en ni Marjan nantie gi jolupne ariyo 2 deputy CEOs jogo tenyo commissioner wejo jariyogo oko kotangata achiel kuom mondo bed acting CEO instead gidhi director moro mane en piny matin kata kamano director ni ilongo ni Moses Ledama osebet system osebet e IBC kuom ndalo mok tin ahinya matin en gi experience e IBC ama yore mag yiero lakini gimanyobogo jo Kenya to ang'o miyo jo commissioners ama commissioners mag IBC oweyo 2 deputies mag Marjan to the director moro mapiny mondo bed kaka acting CEO chal kagima deputy ajogo mag IBC go ama mag deputy CEO mag IBC chal kagima gibe ginyalo wuok e tich ama nyalo gor tich kata kamano ben contract girumo 2027 kachakre kanyo aparo ne momiyo labda commissioners wacho no wamany ng'ama nyien ama wakel ng'ama piny matin kopi jogi chiegni wuok e office nikech ibiro bedo ka gionge to yiero ni higa manyien koro nyaka gichak bet ma ting'eni gima mako dhok mabendo oganda na penjore ni nang'o ni koro Marjan wuok e apisi kendo gwe tao to nek bedi tam ne rumo chieng' tarik 9 dwe mar adek higa mabiro dibed ni en kaluwore kod limbe mabende kweth mar opposition kweth mapingo piny wacho nodhi godo ka IBC atemo neno oboke mar Nation en gi sigana malure gi gimomiyo Marjan nogole tich gitemo wacho ne nitie weche
mag procurement ne nitie company miluongo ni Smartmatic mano supply technology mane otiyo 2022 to chal ka gima Marjan notemo medo company no ndalo no extend contract ka commissioners kia to ka gima mane nyalo bedo no kelo wach e dondruok e kind commissioners gi Marjan kata kamano an wadhi e nation mondo wanene matut mondo wanen to en adier en weche mag procurement kosentie siasa moko ama opposition ema nodhiro commissioners mondo gol Marjan office to panya kwaram gajong Marjan ni nodonje e PC e higa nodonjo kaduol mano mar IBC e higa mar 2015 bange nokete kanyo CEO nokete kanyo kaka data chenro e higa mano mar 2022 bang wuok mano mar Ezra Chiloba e higa mar 2017 makoro donje yor kojolo mano Moses Damasun Kuli bende koro bro bede yor kojolo kum thuolo mar dweche auchiel kapok IBC oyudo data chenro manyien te ite maraboro piny kanyo bende wang'eni ikruok makoni kod kocha Nyakorom Gajwang dhi nyime motelo ne yiero mar higa mar 2027 aneno ka koro duond bura mar ODM oyudo jokanyo 300 mawuok e duond bura mar PA ni Nyakorom Gajwang Pamoja African Alliance tingeni en ga mar Kingi mano Senate mano speaker mar Senate to ngena Kingi ne ja ODM kane pokoloso chamane mar PA lakini tie gimama ntie pattern moro matimre yo coast kone maparo ni nyalo bedo interesting ka jidhi 2027 coast osebedo kama ODM nen gimbi mang'eny kabisa coast to chal ka gima mbi mar ODM coast no chal ka pod kabina podome oduono omedre matin ko king'iyo sani ka jiwuok e PA jibiro e ODM king'iyo by election or manyo timre yo Kilifi kono ja ODM emanoyombo then king'iyo jotelo makono king'iyo Honorable Joho king'iyo ng'ato kaka Abdul Samad jotelo to ma coast kono gioge gi weche mang'eny kaka weche mwawinjo yo Nyanza kama ODM na strong cha kora ken ODM obedo strong mobedo medo gi teko kabisa e coast bang Raila nindo kose gina ngomiyo gi ling to Nyanza to ntie weche mang'eny no ODM no bandi serikal o kiko dia serikal lakini jo coast to gi ling kendo ling mar gi ok ni gi ling ka giwuok e ODM gi ling ka gine ODM kendo gineno ka pod jimo ko ke party moko kabiro e ODM matin party temo bedo ama medo bedo ma otegno e coast kata ka Raila osewewa aparo ni labda en gima en siasa labda maber sana ni jo ODM kapo ni ginyalo bet kama achiel mondo giwinjore to giket kura kama achiel nyalo migi teko mar bargaining kaka gitemo bargain gi UDM mondo gilos coalition ka gidhi e yiero ma higa manyien to ko wuocho kotende kod siasa Nyakorom Gajwang mag duond buche ite mar 9 kanyo bende no kanyo tipo mar Dr. Oburu Oginga Nyakorom Gajwang ma bende pichane ochiw kanyo onde kanyo ni panic as ODM UDA pact falls apart wach zoning chama bende ni lose motelo ngeni bang UDA koro chiwo jochung mopogore ahinya nyagwenge mag Nyanza samoro ni geno ni kaluore kod landruok makama samoro nyalo wacho ni koro wasiruru ODM wawenu UDA Rift Valley lakini jalga gima ok bet kamano kaluore gi kila ngato dwaro kila party dwaro mondo bed gi wajumbe labda e Nyanza ODM dono bed gi wajumbe Rift Valley gi kila part mora ma Kenya jibe wacho ni kaponi ogol zoning an ni kaponi ket zoning to jok manyalo wuok oko ndigo kura nyalo bedo matin sana kula mar ker emamiyo jomoko wacho ni kik waket story mar zoning we kila ngato odhigo kura mondo kila ngato wuog odhigo kura ne ker lakini jomoko to wacho ni ka watimo kamano to nitie party moko manyalo biro bado jodiere ka baka kome mana dwa loyo ko ne wa split kura magwa kura paro neno wach ma jogo dhi temo wuoye kaka gi medo endelea loso coalition magidwa loso mar ODM gi UDA mana kamano wang'eni wach makamano biro bedo kwa dhi kwang'iyo kaka biro bedo ka unfold kata biro bedo ka timora nikech wang'eni twak kata mna lalruok e kind UDA kanyakla kod ODM en giniore mabende dhi nyime Nyakorom Gajwang were gima notenge Julius nitiere wach mabende nomako wang'a dongo kik makawuono no loso kotende kod mibadhi mabende timore sikunde mopogore kanyaka sani yango ni nitiere sikunde 87,000 manyawawa mabende osebedo ka yudo omenda ite mar 10 piny kanyo bende neno to gima mako dhoga Nyakorom Gajwang omenda mag mibadhi gin mana in billions nitiere siling billion 10 mawachore ni higa ka higa lale migawo mochung' ne weche mag pika iwacho ni 10 billion lost annually in water leakages ma wach mabende wach kod jatend migawo mochung' ne weche mag pii pachoka man engineer Eric Mugaa
gima 10 billion nyalo timo e higa achiel en gik mang'eny. 10 billion nyalo gero osuptande mok tin na par. 10 billion nyalo tero nyithindo mang'eny e skul. 10 billion en pesa mok tin, en pesa mang'eny. Ma kapa en pesa malal e higa ka higa, en mibadhi. Lakini king'iyo asebedo kaluwo kamiti mar Senate matemo luwo yore mag pi gi funds mag counties, to ineno kagima nitie gimiluongo ni revenue water, ma sana sana en kuoma ji kwalo pi, sana sana en leakages mantie, labda gitiyo go pipe moko moseti ama machon, mago gik malalo pi, to in the process lalo pesa. Moko be nitie jok moko mabe mi pi nono, ji kabila ko kano thisan kucha jogo supply pi ji nono, koro onge revenue pesa mag yudo pi makamano. Lakini ng'enyne en mana kuo moro ma kawaida cha mibadhi moro ma kawaida sa. Eite mara pagaru wang'eni na machunglo mantiere The Standard kapok wadhi e Daily Nation. Lakini kaka jasomo katun mantiere gazeti mar The Standard eite mara pagariyo ineni yo machal nada no ng'at morwako machunga e wiye nyakor gajwang' to chal ka gima en gima gina to kalenda bende oting'o mano mar higa mar 2027. Kaka jasomo ineni yo machal nada. Chal ka gima ODM ilongo ni self destruction. ODM gore en owuon, odwa gore gi bunde en owuon mondo lipuka kata ka kontro mako no 2027 ema miyo ODM dwa pogre mondo bed tie jok moko madwa support William Ruto kaka ker, jomoko tie madwa dhi wacho ni William kik wa support. Kora paro en goch mane ODM manyalo miyo kata kapok yiero ma higa manyien ochopo. Lakini Julius opogore gi mano kwa mano tenge aneno kanyo ka The Standard bende menyo weche mago mag tuke mago matimre pinje maoko kendo siero team mane aneno kanyo chin tarik 22 iwacho ni when League Cup final will be held at Wembley Stadium. Yes. Rom kanyo saa 1:30 mano mar odhiambo. Arsenal biro bedo karakre gi Man City kanya keni isiero team mane ka onge team lakini ionge team manyiso ni koro ijamani ko sija Chelsea. Atanja Chelsea lakini koro kata the support Man City. Kalora gi kaka pinchal adhi support Man City. Mara kamanya koro kajua ma ogin tuke mabende oganda biro bedo karito. Kata kamano aneno ka wadongi dakika 5 kapok wateko nonro mar gazet. Gazet mar Daily Nation yakoro ngajwang thor wach mabende gimiyo pek en midhiero mopogore mabende jotuo sebedo ka kadhe kanyakla kod jo arita mabende sebedo ka rito jotuo mantiere kod tuo mar kansa. Na isini chien tarik 4 mano mar dwe mar 2 higa ka higa piny ngima jahingo World Cancer Day. Ntiere familia mabende sitochge ochiuka ntiere kanyo wuoro ma nowito jaode higni 33 mokadho mano ne higa mar 1993 bang' ochako wito min-gi ochako wito kanyo wuon-gi. En wach moro malit ma bende anyuola osebedo ka kadhe kaluwore koda tuoche matama makamagi. Min-gi jaode gi jo familia ne otho kop tuo mar kansa. En familia achiel ma ok tin ji 5 nigi tuo mar kansa. Ng'eny gi osethon kop tuo mar kansa. Aparo nation tema wacho gima pepa tema wacho ama temo ng'iso jo Kenya ama serikal en ni tuo mar kansa sani ng'eny. Tuo mar kansa chal ka gima kila ng'ato nigi kansa unless isebedo screen binge no kin go, lakini chal ka gima tuo mar kansa otero ji mang'eny. To dwa ka serikal otemo kelo rieko mar konyo jo Kenya sana sana jok ma onge gi yuto. Kop kineno iye ka neno ka chal ka gima nitie ji mang'eny madwaro thieth mar kansa e Kenyatta Hospital to nyocha gikwamo nikop system ne ok ti. Koro gik ma kama nyalo timre ka idhi osiptal mondo othiedhi tuo moro amora kata ka en kansa, lakini kichopo kanyo ting'isi ni system ok ti ama thieth ok inyal yudo nikop system ok ti. En gima lich, en gima serikal dwa kong'iyo. Kop king'iyo katiba yore mag thieth gi mokwongo mondo serikal timo ndano ma kawaida ama citizen moro amora mondo kila ng'ato kodhi osiptal to yudo thieth. Lakini ka thieth no onge, kansa dhi medo nego ji mang'eny, tuoche moko be dhi medo nego ji mang'eny ka wadhi osiptal to onge huduma ama thieth mwayudo e kuonde thieth kaka Kenyatta Hospital. To wach makamano chal mar wach makamanya kwa Mgajwang' ite mar 2 Daily Nation bendo mika kanitiere ka bendo wacho ni cancer is the third leading cause of death in Kenya. Bang' tuoche moko mag infectious mago ma samoro nyalo game yamo kanyakla kod cardiovascular diseases. Cardiovascular gin kaka tuoche manyalo mako
chuny adundo e yore mamoko. Neno kanyo namba adek, to en wach moro malit nikech entiere causes gi risks e kinde mamoko. Wacho ni 29,317 mage jok matho nikop kansa higa ka higa kaluwore gi report mar World Health Organization survey mane gitimo higa mar 2022. Kansa nego ji mang'eny kop kakoro mae official data mae gima the World Health Organization osetimo. Nitie jok mang'eny man tuo mar kansa ama thon kop tuo mar kansa kata ka sirkal ok ong'eyo ni gin gi tuo mar kansa, labda kata jogo wegi ok ong'eyo ni gin gi tuo mar kansa kop ne gionge nyalo mar dhi osiptal ama gionge teko mar mondo gimany thieth mondo ng'is gin to ang'o ma tuogi ama ang'o ma gin go machandogi. Matiende ni kansa nyalo bedo ni nego ji mang'eny molo kata gimondike e oboke mar Daily Nation. To wach machielo mabende naneno ka ochako mi peka to wach mar Hussein Marjan Inwasilose mano kaluwore koda wuok mar Nyakwar Gajwanga e duol mochung' ne weche mag yiero pachoka manyaka sani noseket kanyo Moses Nkuli e yor kojolo. Koro apa ne wamula nena matin nikech aneno ko omiye pek e ite mano mar 4 gi mano mar 5. Mana kaka tema wacho cha jogo wacho ni yore mag tenda, yore mag chiwo biashara e IBC ema chal ka gima nokelo ni Hussein Marjan midhiero e IBC. Kopgi wacho ni Marjan no extend ama no medo ndalo mar contract mane IBC nego gi company miluongo ni the Kenya Integrated Electronics Management System contract mane bedo supplied gi Smartmatic main company moro ma ok piny ma oko no medo contract ni ka jo chala gi mane commissioners kia to meeting no bedo ne ok bedo attended go media kaka oboke ni wacho chala gi magin mana weche mag luongo tender wars weche mag ngamo nego ben IBC miyo tich mar supply gimoro ngamo idhi mi tich mar supply technology ngamo idhi mi tich mar supply legal services aparo ne en weche mag yuarok yore mag tenda ama yore mag yudo ohala i IBC ka wang'iyo yiero mahiga manyien. Wach mako Nyakwar Gajwanga ibiro bedo kisomo kanyo e ite mar 4 gi mano mar 5 lakini mane mabende numako wang'i kanyo nitiere wach Nyakwar Gajwanga e ite mar 10 change of guard. Wang'eni duol mar LSK yiero gichomo yiero mano mar yiero ker mar gi mabende biro bedo kaka okar Faith Odhiambo loso ka Nyakwar Gajwanga ka bende okwayo hawi maber ne jal mabende biro bedo kaka okoma kamano nikech en bende nodonje kinde mabende nantiere liet e kinde ng'anyo mago mag rowere pachoka. Sani owacho ni jal mabende biro bedo kaka kare kaka ker mar LSK en bende yiero maduong' ochome. Aparo nitie ndalo moro mane ker oyiero Faith mondo bede duol mar jok madhi timo ng'iyo kaka inyalo chul jok mane umian kop yore mag maandamano ama yore mag excesses mag police to jok Kenya sana mantie social media nogoye kabisa kawacho ni ikawo tich momiyo gi ker to ker mosego bedo ka serikal maker mosebedo ka chando jo Kenya koro yie tich mare bang'e to Faith nowuok e tijno no resign kowuok e komiti mane ker temo keto piny mondo ok tem chulo jo Kenya mano umia gi yore mag maandamano mag police. Wacho ni gino nomiya teko kabisa kaka na jo Kenya otemo chandi e social media nomiya teko kabisa lakini kata kamano jogi wuoyo gik mang'eny about LSK gimono bene jak success radhi timo yore makamano ma ng'en maber ka lawyer sama wakili osomo nento osebedo kotiyo nadi ei kaka jatelo mar Law Society of Kenya chako na yiero higa mokalo. Wang'ini jochung' mopogore bende osebedo ka wuok Nyakwar Gajwanga. Taparo ni yiero mar LSK ni bende aparo ni en ga human interest nikech ing'eni en komiti nyadichiel kiwene jowadu ok en kominuorie. No kokunuorie. Nikech ing'eni ka dina bende ginuore samoro moko kuom gidina pod ochunje telo nyaka sani. Kata kamano aneno ka campaigns magi bende ok yot. Campaigns magi ng'eni gin mana kombe mag siasa opek. Kop IBC be madhi timo yiero gini. En IBC magi jatiga go mondo tim yiero yo makare. En campaigns mapek Nyakwar Gajwanga moko kuom jochung' moko bende wasebedo godo kuonde gi Nyakwar Gajwanga warito neno kaka yiero margi ibiro bed ka itimo. En yiero mabende ibiro bed ka itimo e dwene. Aparo ni nitiere wach mabende no mi pek kaendi weche motenre kod somo.
ntiere kaka moko kuom jopuonje mantiere gwenge mag North Eastern dwaro ga mar mondo mitimnegi transfer. Ite mar abiriyo ahinya paro ni en chakruok mano mar dwene. Nwaneno kanyo japuonj manonegi kanyakla kod chief mabed nonegi kod jomaunde gwenge mago mag North Eastern. Sani ondike kanyo e ite mar abiriyo gazeti mar Daily Nation, teachers demand transfers from North Eastern schools. Sana gin jopuonje ma ok nonyuol kono, gin natives ma North Eastern. Gocho ne nitie mibadhi ama nitie chandruok magikale kono kalure gi kar tich margi, working environment wacho ni ok ber, yore mag security mag arita kwe gi yore tu mag seclusion ama yore ma yudo ka jogi wacho ni okun jogo koro nitie gik mang'eny makale koro gitemo kwayo employer gi Teacher Service Commission mondo gol gi kocha okel gi kongi, lakini magi mosebedo kadhi mbele kuom ndalo mang'eny kopa nitie ndalo moro kanyo mane Al-Shabaab go jo makono yo mang'eny sana jok mok gin Somalia ama jok mok gin Islams. Koro jopuonje ne temo wacho mondo gol gi kocha, lakini TSC ne wacho ni nyaka kin ja Kenya nyakiti kila kona ma Kenya, ongeno koni korwa koni kor gi joka. Kata kamano nitie jotelo mawuok area no mosetemo dwaro ni TSC mondo otem ama serikal mondo otem train jok mawuok kono kaka jopuonje mondo oketgi kor makoro ng'ato kik yuag na jogi chandan kop okaja koni. Lakini mano pok otimre kabisa emomiyo jopuonje moa kuonde mamoko pod itero North Eastern mondo okony nyithindo makono yore mag somo. To wach machielo momi peke ite mar abiriyo piny kanya kwarom Gajwanga bende en nonro ma bende notima ne nyithindo mabende nolalo ngimagi e masira mar mach ne kwarom Gajwanga. Kinyalo paro masira mar mach manotimore e dwe mar 9 higa mar 2024 e skul mano mar yawuoyi mar Hillside Academy. Nyaka sani kaluwore kod postmortem mabende notim bero kanotim Nyakorom Gajwanga mabende ang'eni nyithindo makamago thothgi noseikgi. Nitiere pathologist Dr. Grace Atieno wacho ni thothgi nowang' kod burns. Moko nowang' dendgi te 100%, onge gima nodong'. Moko nowang' almost mok tin ata malo 74 dendgi nowang', matin almost dendgi te nowang'. Moko ne iwacho ni obwongo gi ama brains gi nobedo destroyed gi fire, matin kata kapo ni ngima lakini gionge gin jok ma okoro gin sawa kaka dhano onego bentie. Gimoko kaka lungs, liver, kidney, chuny gi te mago ne obedo affected ni kop mach. Ma story malit kabisa. Ka nyithindo matindo ma gimosekoso onge ama gikia gima ne dhi mbele nyalo yudo midhiero makama e school kama paro ni nyalo bedo kama ber secure ama kama nyalo bedo ni kama onego bentie arita kwe maber ma nyithindo ok nyal chandre, lakini nyithindo 21 notho e mach. En sigana ma wach moro malit ahinya ka bende wacho ni skunde nego bed is the safest place kama nyathi odake maonge kibaji moro amora ma bende janyuol samoro nyalo bedo godo. En wach moro malit ma nyaka beda nyaka dong nyaka karapar nyaka chieng' Nyakorom Gajwanga. Aparo ni wachi ka gazete ite mano mar 13 gi wachni mogik Julius nikech anno ka dakika 5 tok saa achiel mano mar okinyi. Ondike ODM fires back at Uhuru over changes in Azimio. Nano barua mabende nondiki kanyo kod jata chenro mano mar ODM. Odwaro ng'wan gisandiko ne Register of Political Parties kagi wacho ni changes ama lokruok manyocha Uhuru timo e Azimio gin ne gikia kendo koluwo pend chik kaka ne gisign agreement coalition agreement e Azimio Coalition Political Party. Wakian registered wacho nango ngeno onyalo migi duoko kanto ker machon noluwo chik kosenyo koluwo chik gi changes sama lokruok manyocha timo machiel kuom ginen keto Kalonzo Musyoka kaka party leader mar Azimio kaka okar Raila Odinga ma mosenindo. Diwachni mogik Julius. Aparo ni wasom sigana siasa nitie kama ber, lakini aparo ni tuoche gik moko kaka kansa en gima nyalo mako kila ng'ato moro amora. Gik moko kaka yore mag somo ma pesa mag somo lale yo moro ma moko ne kare ni ng'ato kelo nyithindo maonge to then serikal golo pesa maonge gik moko beyo. Aparo ni serikal dwa kotemo ng'iyo to yore mag skul, yore mag thieth, yore ma
Kenya ma kawaida chandre gocha mondo kila ng'ato bed ka ng'eyo ni to ka tuo ka dhi osiptal to adhi yudo thieth yo maber, ka nyathina odhi e skul adhi yudo somo yo maber, ka nyathina tero skul onge kibach madhi goyo ni nyathina nyalo wang', nyalo tho, nyalo onge arita kwe skul maber. Aparo ni mana gima temo wuok kama, mana gima oboke ma kawuono otemo golo. Kata kamano ang'en kawuono pod en tich abich, wadhi luwo sigana mopogore opogore. Ang'en ker pod nitie yore mag coast koni koluwo story mag ama weche mag nyota program momiyo temo miyo vijana pesa mar chako biashara. Ang'en makogo mamoko wadhi temo luwo odiochieng' ma kawuono kendo kiny nwasome oboke makiny. Mana kamano Julius Aguni rumana nyako mondo nonro mar gazeti okinyi makawuono. Ne kon ngwa joma na Julius Otieno mabede nwano no do gazeti jafuambo mabede nwano do gazeti okinyi makawuono dakika oseringo 8 osekadho tok saa 1 mano mar okinyi ino mar mondo mwamake gi kanya kon ngwa jwang mar mondo mi wadonje twake chenro mano mar okinyi okinyi makawuono wagoyo mbaka nya kon ngwa jwang kaluore kod gimomiyo nyochuno mar mondo mi wuoga idhi mar mondo mi chiw pachi kaluore kod chenro mopogore opogore ma bende sirikal timo kapok okadhgi. Gisana ka yo matin kik dhi mabor. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. Be isei korine miel? To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyakunga jom sakrisa ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma on kurur mar ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode, puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth
e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mabiro eng'e jothumbewa. Ero wuoda ero yo, we aol kwaya, sami wuod beni. Koro weni ne mara, be mano bedo hit song mara. To mit mano mit go ne jomoko. En mano miyo jomoko koro gamo batho. Aluongi Rembo, aluongi mama, apimi kod doli. Mana kaka Saulo noneno ler ma nyinge olokore ni Paulo, e kaka bende mane en jawangla Sami Kijana ne oromo gi ler molokre jatich Ruoth Apostle Samson Park. Jathum moro noketo na sumi chiemo. Ka walaro kar gocho no wagocho sondu. Ang'o mane okelo lokruogni? Moko jomiel mane miela ato naloko gi monda. Ano kanyar yambe neno. Bia modhi e kuomi in soko. Tich abijni eng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi to wanuoye ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Aserumo. Nyakorongo John dakika osekadho 13 tok saa 1 mar okinyi machiegni twak e chenro mar piny okinyi makawuono en twak mabende adwaro mar mondo mi wapuonjre kaka jopiny mar mondo mi wagolo dok e itwa ahinya ne chenro mopogore mabende wajaneno kinde ka kinde samoro neno gi wang' jowi samoro bende winjo gi e Nyakalondo. Nyaka sani Nyakorongo John wang'e ni nitiere public participation okang' mar kawo pach jopiny mabende osebedo ka timore e kor gwenge magwa e gwenge makaluo chenro mabende dhi nyime en kawo pach jopiny e wi chenro mano mar NADCO. Bende nitiere pach jopiny mabende ikawo Nyakorongo John kaluwore kod uso kwana tamalo 15 mar kambi mar tudruok mar Safaricom mabende piny owacho chano uso ne kambi mano mar Vodacom. Omiyo kiny makawuono nitiere gi okinde manego bed ni puonjwa Nyakorongo John gimomiyo ni samoro chuno mar mondo bi wuog kacha mar mondo mi ichiw pachi kaluwore kod dwaro e chenro mopogore mago mag serikal. Yiena mar mondo mi arwak Kennedy Odhiambo okil Kamaloka hipacho ka okil Armosi ni misawa gino mara ni chiw makare. Sara Nyasharon. Kinyalo na ka thuolo mar moso jikoro. Ya moso jowinjo te gi joma neno mondo giwinja ka wadhi twak kod mbele. Ero kama na inya. Nyakorongo John kopogore gi okil Kennedy Odhiambo bende nitiere gi okil Peter Agoro. Peter machiegni gino mara ni chiw makare. Ero kama no Sharon. Ni kwara Mugajwa ngamoso uno ya reuru waro kuwe budho makawuono. Mana kamano kinde ka kinde Nyakorongo John ng'eni samoro nitiere ga samue ma jomoko samoro nitiere agoda giwacho ni moko gik moko chuno samoro magi nego bed ni timo gi jomoko mo kata mna ni an gimne na chuno miyo kiny makawuono en wach mabedo biro bedo kuleronwa ioronwa ote live mago magote machoka rede ka uchiel nono mbui mago mago ganda bende yudowa achiel kachiel acha kodi okil Odhiambo nang'o miyo ni okong monde public participation en ang'o ing'eni samoro nitiere dana moro mantiere kanjira moro mana ni to public participation karam na kawo pach jopiny ne ento en ang'o kawo pach jopiny public participation kaka iwache seloko negi then kawo pach jopiny koro en ni gimoro amora sani chik marwa mar Kenya wacho ni gimoro amora mahusu ngimani onego bed ni owinj paro mari kapok otime nikech titimo mae nikech wacho ni teko te en mar jopiny koro seche ma ng'at ma giyiero mondo tel nigi kapok otimo gimoro amora onego winj ni to gin giwachi ang'o e wachno emiyo itimo gimiluongo ni public participation or choko pachgi emonego bed ni kapok otim gimonego timno nikech iwacho ni gini dhi affect gini nitie gimodhi timi ngimani to kapok watime to wawinjie ni ineno nade emomiyo itimo public participation titime mana nikech wa recognize or wang'eyo ni teko te en mar jopiny ma jatelo matiyo cha en kizungu luongo gimwacho ni otiyo gimno delegated authority wamiye mana teko kaka jopiny mar Kenya mondo tinwa ok onyalo bedo gi teko molo jopiny momiye teko emomiyo idok ir jopiny kendo mondo iwinj pachgi to gin giwacho ang'o kapok idhi mbele
mane public participation kaka en. To ber kwa chake gi kanyo nikech oganda nyalo penjo ni an bende awinjora samoro antiere chuny gweng' samoro antiere boma ka awinjora mar dhi e public participations baka magi koso en gi target persons. Yes, gima timre public participation nitie gima waluongo ni effectiveness odhi bedo gi ndhandhu mar public participation ma choko paro nikech inya wacho ni idwa timo public participation e gima jopiny ok winj. In gi dayo moro gweng' kucha iwacho na dwa romo gi mine te idhi gweng' piny kucha tichako thago wigi gi weche mag Safaricom shares ogier ga geta gi woro gimi wacho inti record ne wadhi village makama waromo gi mon 1,000 bo timo public participation bo choko pachgi but choko feedback mi yudo dwoko mi yudo kuom gi is it effective is it kosene mana mar kalo katiba ni ne wadhi kama wadhi korido kata moko nyaka be targeted kechido kata moro moko involved gik moko ma complex gik moko matek matin koro nitie jima wacho na akae wamanyo joma stakeholders idwa loso chik moro ma effect jopuonj ing'eni koro kinyal dhi gweng' kucha timanyo mine chiro ni biuru wadawacho loso sheria mar jopuonj koro nyaka be transferred kama tidhir min mag chiro tipenjogi ni mago jopuonj ma high school kok ging'eyo koro seche moko nitie moko mabedo targeted ni mondo bed effective nitie joma gino dhi affect to gin gi lony but moko bende nitie makoro affect Kenya te koro mano biro dhi nyaka kuom emineno ka kata kiloso katiba tiwacho no wadhi go kura wate referendum ok ng'ini ing'eyo kata kia kech wa assume wawacho ni chal ma ine gi ng'eyo ni moro wacho ni jite gocho kichekalo 18 kata riek kata kriek ahinya kata kisomo kura ni nadi achiel kech wa assume ni be in gi pachi moro mirwa nyatimo nadi minyalo golo mano winjore yo makare to agoro samoro mar mondo miler ni nyikwara Mgejwang' ing'eni oganda samoro moko kuom yocha public participation gin kech gocho ni katwa dhi wakwedi ine dhi kwedo ineno karamna ka samoro wang' jowi nyaka londi winjo mana ka oganda kwedo tiwinjo karamna ka paro mar kamano kuom ranyisi karamna paro mar chik mag omenda finance bill makamago wajanno ka public participation itimo oganda okuno okdwa bang'e tiwinjo ni okadhe bende dipendi mane en achiel kuom okenge momiyo ni samoro ji ok gin interested ok gidwa dhi rome makamage en adieri Sharon ni public participation Kenya ka nitie seche moko mitime just as a matter of formality ne king'i article 10 gidwa mana ni mondo migi bing ni ati okete kacha idwa kadhe tiyudo ka ogimi teko gima jopiny wacho kata gima jopiny dwaro emineno ka kinde mang'eny ka jopiny odhi e do to do wacho ni ati public participation ne ka ging'e nitie threshold ma iluongo ni public participation not just a mere exercise of formality miluongo jomoko 10 kamoro to kawo budget moro timiyo gi soda makata mana gima dhi mbele kane mana kaka wakili owacho iyudo ka ok oloknegi kata okokete dhok ma ng'ama kawaida nyalo winjo public participation nyaka bed gima nigi meaning e tiende matine jogo winji ne to idhi us shares mag Safaricom to gicha ikel experts mong'ene to shares gi ginang'o to nitie stakeholders mag Safaricom nitie joma operate M-Pesa joma tindo ground ma operate be M-Pesa gimbe gibed involved te ing'iyo ne ati opogore gi ji owuoyo ji ogo mbaka ji okadho sa onego bed ng'iyo ne to kane en ward makama to majority no wachang'o gigi should be recorded ne pajo pinye wan gi ji 100 to ji 30 e support kata opingo koro onego bed ni sama these public officers kata jomo bedo mandated mag implementing these policies geng'iyo ne to ji no wachang'o to majority nikech ji ok nyal Sharon kata mana kama ji adek ni ok wanyal winjore gimoro amora but democracy is about the rule of the majority ting'e ne to majority to pachgi e gini ne en wach giwachang'o to gima giwacho ni sama koro decision ikawo onego bed ne pachgi ng'iyo to adieri makende kinde mang'eny wasayudo kamano ok timre miyudo ka nitie gik moko ma actions moko ma itime wi jopiny lakini kodhi e do to iwacho ni ati
public participation no kotimore yo makare. Koro nego bed wang'iyo to kare yo makare ni to en ang'o? Mane penjo maduong' yo makare no to en ang'o? Wakili yo makare no to en ang'o wakili Odhiambo nikech nyaka sani wang'e ni kosetime en luorruok e gwenge mopogore opogore kuom ranyisi kata madhi nyime mar Nadco gi mar Safaricom no en gwenge 47 to bang'e bende report bende nitiere ka. Koro yo makare ni en mane? Asega wacho elsewhere ni public participation malong'o choko paro malong'o nyamana bedo ka wayudo gi system moro ma receive go duoko moko kuom jopiny ma gizungu luongo ni feedback. Wadhi yudo feedback nadi mondo ng'ato ne wadhi kata mana Siaya to jomoko ne wacho kama jomoko ne wacho kama to koro the final document to wacho gimomiyo paro moko nogo to moko nokaw. Ting'en sa nyamo kaka itime yudo ka itime to kotiek tikalo ne wadhi kama to ji ting'o lwetgi hall jadi moyie gi gene to wach no serumo. Bo nego bed ni wabedo gi report ma wacho ni kama e general opinion actually points wanyisi gima sefwenyo pach dhano kopogore ahinya. Ibiro ka gik mobedo rest naro gi down ibiro ka gin gik moko kata bich mopogore ngani wach mopogore but it's the same thing. Koro ibiro ka pach gik mopogore ahinya tikelo gi koro like 5 issues tidhi kama tidwoko gi kamano then koro ibiro duogo tiwacho ni ang'o momiyo paro moko gi to nwaweyo moko gi to nwakawo. Mano ka ng'ato biro wacho ni karapache ne gi gimondo dhi public participation to kapo ni opoga keto ji dhi public participation to pache mani mugolo kata mana over half of the population man kanyo onge kumwinje kamora mora. Ing'en gimacho ni is better mondo iwinje kiwacho ni paro ne wa reject than iwinjo pachi no ng'amu wuoye onge. Ibiro ka next time Mara ariyo kaka nende Peter wacho ka iyudo ka public participation iyudo ka samoro kete ma ochok ji imiyo ji soda allowance. Jomoko biro ma en gimokele en soda allowance and this may timo mokwongo nikech ng'ama dio public participation nitie gimodwaro. Iyudo ka samoro ng'ama hotel to soda en mar lombo ganda mondo bi gando bende nitie ani nyisi mi gimoro mar iyudo ka samoro ng'ama otelo ni public participation iyudo ka samoro governor motelo ne or MP or MCA. Koro ng'ato no galo ni kubir public participation ondo biro siro pache MCA motelo ni gini nikech MCA no siro or kata senator motelo ni public participation. Koro gigi te ketho meaning mar public participation. Koro kwa nyalo bedo gi thuolo maber mar first puonjo jopiny ging'en public participation ni ang'o monego tim to mokwongo ikuongo ipuonjo gi igimidhi timie public participation. Ka nyisi sani idwa nyiso ng'ato ni idwa debate Nadco report adwa nyisi kawuono Sharon kati wuok mana kawuono sani donj ka wangwari ka tipenj mine ko kaging'e gibino Nadco report gibro nyisi mano gima gikia. Joma biro ng'e Nadco report ibo yudo ka ada gin joma olony or joma ni bunge la wananchi dhi Jakaranda ibro winjo ka gin to ging'e Nadco report kidhi moro ma gine nature ibro yudo ka ging'e wach Nadco report but sani ang'eyo danyisi fukompi dano akia gima Nadco report en winja samoro boko winjo koro kichopo ire tinyise ni ineno Nadco report nade to ko ng'amu luor makia wacho na gino apoka winjo to chaka Nadco report gima rach kabisa ok onego bedi. Are we doing proper public participation? Nyiso ni nyaka kuongo wapuonja jopiny mondo next month wadhi biro gi Nadco report. Nadco report nowacho kama 1 month that's mane gimitimo then koro ka chieng' ma ji obiro in that session kiro ka ji ong'eyo gima giwuoye to kaka sani ko edwa dhi ni ji ni achana shares no us bei matin to pok nyiso gin neno us gi pesa di ini chaka ni do uso kwa natamala pagabi to nene kata maladi mokwongo. Koro inaina girgo koko people are wasting time but kawa kuongo wapuonjo ji
bwa nyiso gi what it was, Vodacom en kambi makure, ng'ama uso, bas. No, brokers mano use ne ng'ano to ne dwaro brokers nikech ang'o gi kailago. To kakuri ni mucha ni ng'ato, kata mana, no, and you will be surprised. Nyaka jomodhi school, ingeni ilony manigi misomo. Sani kilungo daktari ka chako nyise boche shazo ko bi winji malong. O winjo lakini ok oelewa maber. Koro ibodo ka gino public koro ira temo ng'at makoro konyono school. Ero kama na hinya kena goro mane menyalo mede wi mana hinya kaluore koda puonj mago choko pach jopiny. Apane gimonego bene jopiny ng'eyo en public participation en duty margi, it's a patriotic duty ma jopiny onego bene ng'eyo ne ati onge gimora mora policy mora ma affect the government. Koka the constitution of Kenya 2010 monego bene dhi mbele ka pachgi ok owinji. Government and social contract matine en gima winjoru gi jomoko ne wadwa bedo kod sirikal matimo ABCD. Koro onge ng'ame miyo teko konego beno timo gimoro without involving you. Ma nyaki bedi to nyaki ng'ene to gima dhi mbele ni en ang'o exactly to unu dwa ang'o minyalo bedo gi paro, inyalo bedo gi paro mopogore gi jotendu mane wiyiero. Inyalo wacho ne wan uso shares ni kata waji Nadco ni wan ok wadware nikech ABC to iwacho mana ne ok idwa gimoro mana kaka wakili wacho no. Kisa ng'ene to ang'o ma ok idwaro osami explanation ni to Nadco ni en ang'o, shares gi gin ang'o, to ng'a gini ma uso gi koka jopiny nyalo bedo gi gik ma gitimo gi nyalo bedo gi meaning. Kaka na wacho ne sirikal the social contract between the people and the government. Ma ok onego bed ng'ato kelo ni polisi mopogore gi tich mane miye. Magi gin jotijwa. Onge kaka jatiji nyalo timo tich ma ino kidwar kaka ng'ama ndike. Koro jopiny onego bed gi ng'ene magi joma ni ofis gi joma wandiko to gima gitimo nyaka wane mwamigi direction ka gino ber kata ka gino rach. Kama nyaka sani nyaka rom gajuang mana kaka inene wang jowi mari kanyo nitiere paro mopogore ma bende ikaw kuom jopiny kinde ma bende koro idhi kata mana kaka nyoro naneno kanyo ka paro ka pacho ganda ewi Nadco natimore mama Grace Onyango Social Hall kanyo kaunti ma Kisumu. Kedhi kata mana mar mondo mi ichiw pachi akende bende timo nonro moromo mar mondo mi kiloso nikech en gala moro to bende kawe mbui mopogore wang jowi kaka wan gini bende wambwa ka mana gik mwacho to biro to wapedho e TV. Gisani nyaka rom gajuang nitiere report ma bende Millicent Adhiambo notimo odiochieng' manyoro paro mano mar kawo pach jopiny ewi Nadco. To par ni Nadco kawo pach oganda pod dhi nyime e gwenge magwa makaluo. Nyana paro kaka oganda noloso odiochieng' manyoro. Joturwa wasebedo kiwuodowa e wacha ni peace tok chulwa waneno maling pod wadhier nyaka kawuono. We talk about Singapore, we talk about Ghana, but we don't have drugs in our hospital because some people are stealing those drugs there. Magi moko kuom paro mopogore mane omienjo e kinde romo mane otimore kind jopiny gi jokanyo mar kamiti mochung'ne lipod Nadco moting'o ajenda par madongo kata the 10-point agenda mane ochwoye kogno kod mosenindo Raila Odinga kaachiel gi jatend piny William Ruto e kinde winjruok margi. We are the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the Nadco report. We are partnering with stakeholders who are implementing agencies for this agenda so that they can tell us how far they have gone in implementation of these key issues and what gaps might there be so that we can be able to make recommendations to unlock if there's any process that seems to have stagnated or seems to be problematic or something that needs a bit of coordination. Jopiny kane medo golo pachgi e kinde lalruok makamano ne gikawo thuolo mar yango onge mag tije ne rowere ka gikoni kamitino mondo ket agenda no e tielo manyime e lipot margi. So, as youth of Kisumu, we are sending the team from the office of the president. If you go back, tell the president that youth of Kisumu, we need employment. We don't want to say mambo ya tuta. We need employment. Bende ne giyuak ni kata mana wachudo ne jogo mane ohinyore kinde ng'anyo mosekalo pachoka en wach molokore thum iwero awera to ji winjo.
We are the people. Our brother was killed, our children was killed, but no compensation. The compensation should capture the Shilauka must go, Chebukati must go, the 2007, the 2013, the 2017, the finance bill. E kinde mane gitielo wach mibadhi mogoyo limtidi pachoka bende ne giseyo jotelo ni tiyo gi omenda mane bero ngimagi giwegi ka jopiny to hinyore nikech pek mar ngima to wach dhi Singapore to iwero. Going to a certain function, you may think that he's going to a war. It is a call boy. Kuom mano jokanyo ne osingo mar neno ni lipot magibiro chwalo mondo okete tim chop dwe manyien biro riwo ywak jopiny duto kaka yor bero ngima jo Kenya motelo ne wachopo Singapore. At the end of the day, what do we want? We're looking at the full implementation of the NADCO report and improvement in those indicators. So even as we proceed to Singapore through Malaysia, let us also build Kenya to the point that even those countries can begin to admire. Agenda ni en majo piny, jakom kane pokowewa ne en very categorical ni odwani mondo weche gi okony jopiny. Magi timore mana tok seneta ma Nairobi kendo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna chieng' tich ariyo jumani ne chiwo ndalo 30 mondo lipod NADCO oketie tim ma okolewo kuma ne osoko wang' kamiti mochung' ne lipodno kuom sebedo kaninde tijgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nakononga jwang mono kaka chenro no bede kaunti ma Kisumu na kanisi NADCO podi biro bede ke choko pacho ganda e gwenge magwa makadu penjo en ne kapo nono ni ngato dhi kanyo idhi chiwo pachi kotendre kod NADCO ing'eta ni point agenda ma bende NADCO temo kata mana sero nikech nyaka sani owinjo kanyo ka Uganda e kaunti ma Kisumu iwacho ni ichiwo paro gi solution koso nango okinde mantiere godo ka choko kod odhiambo nikech ok idhi adhi ano rach na tele orach ni nango. Yes. Ber timo nonro makare. Yes, iwacha dier. Kech ana winjo ka kata paro gik mawinjo kiwacho kanyo. Maybe the clip no kumakote. But mawinjo tenya kama wach mar shida mar IDPs. Anwano pok na nene report no. A 10 point agenda. Pok aneno wach mar compensation for IDPs. Koro aneno ni gima ne timre kae. Nen gima iluongo ni venting session. Ngaro ne golo litme en go ichunye kalore gi masire kalo setimone marach chakre higni machien nyaka sani. Jomoko bende wacho ni they are tired. Was that the mano kelo ji hall ni ji ol kose yol gango kora paro ni gini mabende seche moko onego bedni wa guide gini adu kole nego bedo gi moderators iweche sama timo weche mag public participation maduoki line seche ma koro okielewa gimukeli kanyo to jogi gimana wacho mokuongo ni jo organizers nyaka kuongo ket jo piny mondi tinyiso gi gima NADCO en koro sami wuoyo tiwuoyo based on gik mo fachi kind cost of living tibiro ti address the issue of cost of living mabene cost of living no abwach maybe another day en gima akako dhi bedo implemented kata bane report no kech cost of living means what cost of living means on mogo idho koro watema ng'oy mogo gauging mara nade ere ka kipimo koro gik moko adi mbro keto kawuono mogo idho kiny wa discuss mafuta kiny wabro discuss majan the next day we discuss coffee nengo wuoth. Yes, so how will you be addressing cost of living? I mean, it's a very ambiguous statement. Moko gitu wanya wacho gimoko ke electoral justice mago to kelo position ma prime minister kelo position ma official opposition leader mago can be understood but cost of living is a very complex point manoket kanyo koro ananeno ni moderators ema felowa organizers kata promoters magigi ema fele jopiny kech ini keto japiny eno galon obiro wacho gima sirikal mar Kenya Kwanza sitimone marach ngimani kar mondo discuss the issue at hand ini winje ngamo wacho ni position ma prime minister bro medo wage bill kata position mar official opposition leader bro konyo wanadi
gero sanyido ka ngato wacho ni the opposition side. That's what were we trying to rectify by that? Ngato wacho ni opposition ok titije. Opposition ok titije to onge opposition in our law. Law onge opposition. Asi wacho no opposition onge nikech nowachi katiba mara 2010 no kod opposition. Emo NADCO report ne temo kelo the office of the official opposition leader. Magi woni bani discuss. No neno ni koro ka katiba nwatiyo makosa moro mo agolo wacho opposition. Be kwa kelo gini koro mwana go office ni nyabedo maber. Magi woni bani njoka discuss Kisumu. Akini kota mnako pogore kara mnagi NADCO Peter Goro. Pogore kara mnagi wache mag NADCO nikech angeni paro makamagi public participations gin gik ma pod biro bedo ka dhi mbele nikech en gino ma bende ntiere katiba marwa. Akini kako kil paro mane ma bende dichiu ne oganda ma bende dhi kacha mar mondo mi winj duondegi maka wanae ka report wuok kik bed mana ni en seyo ywak gi mudo lak. Abane kapok achiwo paro ne oganda anyalo chiwo paro ne sirikal. Nikech kineno kaka ne jogo wuoyo mana kaka Mr. Kennedy osewacho gin joma no dhi kacha ng'eny gi nokia gima gidhi timo kanyo in the first place gidhi adhiya nikech onyisgi ni nitie gima dhi mbele ma gikia ni to en discussion ma kada ka en NADCO to NADCO ni en ang'o. Koro is also the duty ineno government they are the primary duty bearers of this right. Onego bende gi create awareness maka ji pok odhi kacha mondo contribute to gol pachegi. Onego bende gi bedo awareness gisatimo maber ma ke itime through media kaka unjo fuambo to nego bene gi sabedo gi adverts ma itime nyaka vernacular stations mondo ji owinjne to ka Monday wadhi Othoro polling station to wabiro wuoye gik machalo kama koro momiyo ng'ato ok bibiro wachne mar gine ne IDPs ka ji wuoyo gi wach NADCO kod koro man is a failure of the government itself. Government onego bene gi create awareness ma ji ong'e exactly to ka gima ni wuoye en chieng' tije makama to magi are the agenda. To koro jopiny paro manyalo miyo jopiny mondo mi pachgi account en ni nyaka jopiny be o participate actively governance affairs margi participate actively matiende gimo nego bene kaka in is your duty also as a citizen mar mondo mi ng'ene to kane shares iuso iwinjo ne uso gi. It's also your duty also to dig deep. Kada ka serikal dwa tuni this information. Nitie right to information under Article 35. Inyalo dhi mondo ming'ene to shares ni use ne ng'ageni. Inyalo ndiko barupe cha kupenjo penja ina gweno. Ti use nango. Mano emomiyo wan gi Constitution of Kenya 2010. Koro is also our duty mondo mi wabed informed also citizens. Ok okibeda japenj ma in yawadhi kode. Nyaka ing'ene to penji ni to taxi ni michulo. Odhiga kanyi ma koro ka gik moko aina gitimore tibedo in a better position mar organize people maka udhi kacha to you are well organized unyalo articulate agenda maru e yo makare ma kata mana sirikal winjo ne nitie public participation Nairobi primary to ma kaka de jopiny wacho koro ber mar mondo mi piny wacho bende lande gigi eyo machon kapok kata mna gitimo iwacho ni public participation makamagi mar mondo mi jopiny obed gi ikro nikech samoro ng'ato nyalo kadho kata mna wacho ni tie primary moto wacho ni ang'o madhi nyime ka we achuo wang'a awinja ndege madhi mbele koko mano bende nyakwaronga juwang'a paro bende dhi nyime mano mar kawo pach jopiny kotenore kod uso kwan ata malo 15 mano mar kambi mar tudruok mar Safaricom ne Vodafone okang' ma bende kineno kata mbui mag oganda nitiere jok ma chiwo paro mopogore opogore chiwe mbui to crash to kata kamano bende isewuok oko e galamoro mar mondo mi chiw pachi. Nitiere report ma bende Walter Nyambaga nolosonwa ahinya e kinde ma bende paro makamano ni choko godo pach jopiny e gwenge mag Nairobi kaendi e kar jot mano mar KICC. Wawinja nani to koro mar Safaricom to nodhi nade? Nyim komiti mar od bura marango weche mag omenda ma ochwe kom kod jaod bura mamolo Kimani Kuria kama chendo mar kawo pach jopiny ewi uso mar pok sirikal e kambi Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone chendo madhi kawo jumbe 2 e counties 30. Kama hii pesa itaenda na kusaidia kasi kama hiyo kufungua hiyo manjia na ile ya barabara tutai support na kusema ni heko sababu wauze watengeneze lakini trust iwe. If you listen to Kenyans, what they are saying is what they are asking for. Hata wengi hawapingi. What we are asking for is accountability. Can the government assure us of accountability? Wakati wanaenda huko kusoma na hatuna pesa ya kulipia hawa watoto wetu shule na hatuna pesa hata ya kuwanunulia uniform, itakuwaje kule na walimu naye wana pesa? Hii pesa sikipatikana ifanya ile kazi inatakikana
kae ma jopiny othalie kod komitino ka gikoni gidwaro mondo koponi Safaricom iuso to maromo silings bilion 240 ketie gedo mag ndara kod kuonde mag somo. Hisa ambazo zinauzwa za Safaricom ambazo Vodafone anapewa 10%. Sawa. Ni gani hizi ambazo mwananchi wa Kenya haizi nunua? So angalia hapa. Ni sisi maskini kwa sababu hii pesa ni yetu. So Safaricom ikienda kuuza ile shares si pesa ya serikali bali ni pesa ya nani? Sawa. Kwa hivyo sisi tunase kuongea kusema mimi si support. Piny omedo lero ni gin kod chich ni pesano dwarore mondo ochuogi chike moko mabiro tayo makare manyalo miyo ok biti kode chudo magope kata lal kode weche mag mibadhi mamoko. Buy the shares, or is the government who approach Vodafone? Because there is a price of 34 which has been put there. I guess Safaricom being a very growing company, maybe in the next 1 year, those shares will be even 50 shillings or even 60. Jokanyo dwaro ni mondo jokenya mondo bedie kod pok mamalo kata odoko ni bei mag pok gisani osekelo achiedh nade chiro jo od bura. Koro biro chungo kendo keto e tim paro mawuok kuom jopiny e lipot michan pedhi ne od bura jumbe ariyo mabiro. If this transaction has to succeed, they must see where the proceeds go, and that must be ring-fenced in law. And all those views and all the other views that you've raised, we are going, and of course the issue of equity in terms of distribution of those projects. We want that if it goes to those infrastructure projects, they need to be identified early, they need to be equitable. We want the government to invest its resources in commercially viable infrastructure projects that will bring in income to our country. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Mana kamanya kor mga jogi winjo kanyo ka paro mopogore opogore bende jopiny nochiwo kanyo heavy pok dwaro mar uso pok mar kwanata malo 15 mar kambi mar Safaricom ne Vodafone. Winjo kanyo chenro mabende ibiro bedo kitime kuin thuolo mar jumbe ariyo titime e counties 30 to nek bende report bende wuok e kin thuolo makamano. Hakeni wakilo Dhiambo in bende chako diko tendre kod paro mopogore opogore. Winjo kanyo ka jopiny wacho ni kosa uso kambi mar Safaricom pesa mane go bedni ose us nego bedni timo kama. Pachiko tendre gimago. Awinjo ka wacho ni pesa no otigo maber. Kora na kian serikali nyanyisi ni wadhi use to kwa biti kode maber. Is that such an option? Koro kaka wachako serikali manyo pesa mondo fund budget mare. To budget nigi so many things, nitie gik miloso, nitie salaries, nitie ano. Koro nitie gik monego los. Kata sale ma idhi timno Odi mana fund part of the budget. It's about I think 200 billion. Odi mana fund part of budget mar Kenya. Koro wach malich ni gimone go beni chako go en why angomo serikal ne dwaro pesa ni in the first place. Tangomo serikal ne nyama na yude iuso stake mare i Safaricom. Ne chako kanyo. So as to whether ni pesa ni dhitigo maber kati dhitigo marach, in serikal ani nyisi jopiny ni pesa uni, is a simple answer. Kipenja ni anabom na yie kiwacho ni pesa ni bro tigo maber, adhi duoki na pesa ni adhi tigo maber kabisa. Asingo ni wadhi tiyo kode maber. It's a simple answer to a simple question. Main koro penjo kaka mage manene bedi ni penjo nikech no kejera mna ng'at ma penjo ni nikech nantiere sew mabire jod bura ma Kiharu Ndindi Njoro na wacho ni Safaricom ki uso ni share cheli uso sling prade ko dak en pesa matin koso winjo kata mna ka ng'ato penjo kata mna ni pesa ne. Yes, mage gik mane be be discussed. Could we not get a better deal? Okay. Did we have to sell all this percentage? Could we wait? Gika ilago. Andango me one nyaka time sani. Angumo rem makan not kechingen shares gin gik madongore. Koro kapok iuso share emido ka share kata kinyewe kambi moro tiboro do kiboro redeem ge after a very long time. Nikech en gima dongo year after year. To ka at every slightest opportunity winjo ko fuke dok piny to say the shares gin koro miya urumaga ma KCB ka mano ga not work. Koro mage questions mapano ne ben serikal kongo address ni ne wadwaro gini for 1 2 3 to my was the one of the options mane wana ni waonge option mora. That is what we should be discussing, not whether that money ibro chigo maber nikech mano tuji serikal ne tigi pesa maber okuno behani mano gimi penjo it's out of the question. Koro the real question should have been the processes ke jomoko ne wacho ni kaki use we are not agreeing with
mane mondo benwa discuss. But you see now, the moment okuni wawach marach, but the moment kidwaro ga ketho gimilongo ni public participation, and it is there kata kidwa ng'iyo gidwatiyo gimilongo ni divide and rule, koro imanyo group maduong' mang'eny gi kia gimiwacho, then so that joma nigi ideas ma strong, their idea will not matter. Koro kata deo hangi deo mimi wasewinji gimiwachono we've taken note. Koro iloka ikawo ng'ati dhi golo itru kana kucha, urocha kuwacho gik moko mokia ni hiyo pesa itumiwe vizuri. What option do the government have? Ni kutumia vizuri. There's no other option. Because that cannot mando kimo kunyal goli Narok ni biro nyiso serikal Nairobi ni pesa no kose tiyo maber. Mano gima ging'eyo, they have taken oath of office. Koro the question is, jok ma nigi lony maber onego bende bedo kanyo. Be manyalo miyo jopiny moko bende ideas. Joma nigi lony i weche mag trading. Mage mane ibedogo to gi publicize. Kata ka media kaka un seche moko. Kani winjo ni this thing is supposed to happen, joma nigi lony i weche mag trading gi shares bukelo to gikuro jopiny yudo ni magi by the options available. Ang'o miyo sirikal okawo route makama. Koro kata mana ute fwambo bende koro se odhinegi kaluwore nikech ang'eni pach jopiny en ga seche okawo thuolo malach nikech en gima nyaka mana kawo chakre okinyi nyaka mana odhiambo. Koro ute fwambo wan bende wang'e jok ma openjo ma correct. Ng'eni public wacho ni nitiere bende interest mar winjo ni en ang'o mana jok kaka bwacho. Akeni agori nene yo machal nade giminyalo medo. Hapa ni mopogore gi gima Mr. Kennedy wacho, gik mawacho ga yie godo kabisa. Ineno kani winjo audience no maber. Gin gi valid points, but giwacho points gi kapok ging'e exactly. Onego bene ati samane gin mondo mi gigol this point, onego bene ati the government ma propose mondo mi usne Vodacom the shares. Osebiro ne ati wan ne wabiro gi paro mar uso shares nikech ABCD valuation report mane wan go from independent bodies chalo kama imiyo jopiny be at least they satisfy themselves to this report. Giwuoye gimomi neno ni Mr. Kennedy notimo report, Sharon nigi report, magi reports mane wan go ne shares ni sani onego beni use pesa makama. Then shares mi uso gin mar sirikal, gin mekwa. Tiwacho ne to be no miji, was it competitive? Why must it be Vodacom? Magi onego beni ji ne onego beni jogi penyo ne to ang'o miyo Vodacom? Why not Sharon? Ang'o mane ok omiyo wakawo gi woto watero gi Nairobi Exchange, Security Exchange, mondo mi wagirene. Onego bende gigi very very clear, mondo mi ing'eni nitie informed contribution. Ng'ato contribute kong'eyo ni to contribute e wach mane. To kidhi adhiya ka cha wacho ni ati uti gi pesa maber, mago gik ma obvious, that's the obvious. Onge ng'abro nyisi ni ati pesa uni wadhi kwalo, wadhi tiyo kode. To ibro neno be king'iewo shares gi Sharon, it's a systematic pattern during elections. Ibro do ka government uso ga this kind of shares, to after election bech gibro duogo chien ga. Koro nyaka be ng'ide to the intention, what is the objective ma iuso go shares gi. Nikech magi pesa kaka jopiny, ang'o momiyo iuso gi. Koro magi monego bene ati koro jopiny tim nonro malong'o. Jopiny onego bene timo nonro malong'o, then jo media gi other experts bonego bene konyo ji mondo ji owinj ne to gige gin ang'o. Wan gi expert Donge momiyo ni wambe waluongo makawuono. Donge koro Jaramogi bende timo due diligence. Yes. Peter Wachin, I think information should be out there. More information should be out there. Nikech wang'ni bende wang'eni budget ibiro bed kisomo dwe mar 6 ka finance bill. Bende ang'eni en public participation biro bedo kadhi. Counties bende gi budget mag gi. Japiny nyaka penji ni nene yo machal nade. Lakini koro nyaka oket information ni oko kucha. What are they expecting? Ing'eni tie ng'ama biro pingo gimoro no neno kosiepne pingo, or ng'at mong'eyo, or ng'at mohero pingo. Kata jasiasa. But okia ni ng'ani osesomonwa. Ndalo moko nawinjo ka ji wacho kamano. Gino osesomo, wan ng'ani osesomo gino, wan gima osomo kanyo. Oselokonwa. Yes. So aparo ni kata nikech ang'eni aro yo twak makama nikech wadonge matin dakika par mar mun watiek chenro. Naneno ka finance bill ma higa mokalo. Iwacho ni paro mar chik mar omenda kapok oro nolokore chik. Nitiere kaka notem kata mana iloke kata mana dhok ma ng'ato winjo e yo makare. Nantiere kata mana nyadendi moro bende naneno na okelo ne wach matin kuom loko weche maket kod ma. Aparo
ne mano ne mar sundo rawere nyalo paro mana rawere koro dhi kore ng'anyo nolok finance bill ni mar mondo mi ogando winje yes nek beni time kamano sirikal onego beni mane tim kaka neno kan waloso katiba ndalo moko dongo noro kanya katiba Kiswahili before kana referendum biro and all that nikech idwaro ng'ata otem at least the majority otem ng'eyo gima dhi mbele kaka nyaka ranyo newspaper some space to ginyiso ji what it is about and all that Korea assume to jedi madisomo gazeti yes but at least it is more than more than yes okimiyo gi access koriboro ka ji discuss gik moko ng'eyo to actually that is the biggest problem in Kenya kasani nikech people are busy with their things koro ji bo discuss gik moko ng'eyo to paro no koro is just a sham, it's a waste of time kora paro ni mane ntiere paro moro ka ma hang'ini biro bedo kodwoko Ruth Nathi Ochieng nino chenro to thoth be naneno ka mor gi twa kaka upuonjo jopiny Ruth Nathi Ochieng wacho ni kaw paro no to en mana formality ok ketgi e tim tinde wang'eyo kaka weche go ringe Kenya ka iwacho ni kata gi uso mana Safaricom te kata Singapore ji ochope ok lichni ni bora kik mule mpesa na iwacho ni chenro kintiero gwach akena goro dinyise Ruth Nathi Ochieng ang'o kotende kod mane gan ok obadhe tingeni bentie percentage maduong' mag oganda moko badho unti murwa tema ulanda tek na ngima yweyo apa ne gima jopiny onego bed ni ging'eyo ni ati gimiuso ni ok en mar ne ati ma mwandu ma jopiny to gimoro kaka Safaricom opogore gi kampuni mora mora ma en strategic public asset ma ji kano pesa gi e Safaricom sani e-citizen services ichulo through Safaricom gik mang'eny sani watimo through Safaricom magini bo affect wa directly koro konego bene ati japiny wacho ne ane gini wan ok ochunowa gini ochuni nikech nitie kata mana data mari ma idhi us to a foreign entity ma Vodacom man company ma kumoro nono piny mano koro gigi onego bene ming'eni to is your data safe ko use ne foreign entity kata owache wa M-Pesa neno to ka data is not safe how safe is your M-Pesa koro magi questions monego bene be jopiny penjre kiki wach ni adira giusa gigo kochunowa jopiny nyaka ng'eni ati magi gin mwandu gi to is their duty also to protect mwandu ni okinyal bedo gi mwandu if you cannot protect mwandu yes aparo ni kaka mpita wacho no ing'eni percentage ma government stake no ne duong nyiso ni ng'ama nigi major shareholding in an organization en gi duol moro yes onya determine kata mana changes in charges nikech en gi percentage maduong' kacha to sama koro sirikandu onge duol in organization une marand economy mar Kenya en gima lich matin koro paro ni though joma ng'eny neno ni gimoko affect all the affect yes mbele nikech there are small things madhi medo costs moko machiel here and there koro ng'eny ji neno ni so long as it has not reached my door or they're assuming it has not reached your door okone ko bed ni abedo concerned and that's why you see katasani ka jidiko kata umbulu ibro fonyo nitie joma ng'eny ma bendo ok bi waste their time they go nikech kata mana ka umbulu bende zani yes, mbele chenro dhi mbele true ngamo yerno abro tiyogo anado andru care so that is also something that is there but I think ne wadwok geno kuom jopiny ni gin giratiro kendo gin ne obenigi gibedo gi duol weche ma governance mar piny margi iwacho ni onge moselalo wanyalo mana bero mabiro kata kamano kwatieko agoro gi wach ni moro wach madini her mar mondo mi jopiny ong'e gimo meni ka opachgi to nang'o men nek bedi giwuok oko ok ni koro en mar keto seche ten mar keto gimoro mar mondo mi olose chik mar mondo mi jopiny oyud godo fuong'ruok Sharon pacha mogik ne jopiny gima jopiny nyaka ng'e ni ati katiba marwa 2010 omiyo gi teko mang'eny ne power belongs to the people to any decision ma itiyo kod nying gi mondo mi government obed godo pachgi nyaka bedi mane ok ng'iyo article 10 of the constitution emomiyo noket this public participation then sheria ogolo kaka pes jopiny onego bene tiyo king'iyo article 201 and 227 kaka public finance kaka onego bene gigi bedo managed onego bene jopiny ng'eni ati ma en pesa gi to pesa gi onego bene gibedo gi ratiro mar ng'eyo kaka pesa gi tiyo onego bene gibedo gi ratiro mar ng'eyo ni to ka assets mag gi kaka Safaricom iuso ti iuse nang'o
to be nitie options ma available minyalo tigo mopogore gi uso these public assets. Koro kik jopiny bede ka gin gi ne ati nitie jotelo moro kacha magiketo geno gi kuome ma gidwa participate e matters ma affect their daily life. Obede wache mag yiero. Sani wawuoye wach mar NADCO en obro report ni bro konyo kaka wa conduct elections. Wawuoye cost of living. Koro jopiny onego bene wabed active citizen. It's also a patriotic duty mande mi wa participate e gimora mora mo affect to wangene ati the power is with the people, the power jopiny is a social contract ma jopiny maloso gini to giserenda ne joge their leaders delegate ne gi powers mar timo gigi to ka gitimo gi e yo maok kare to wan be gi ratiro emomiyo ket this public participation mondo wakwer ne gigi wanok wadwagi to kiudhi against kata e tok gima jopiny dwaro to there should be the consequences. Matine wanye jopiny moketo ji e telo onego beni golo ngata madhi e paro mopogore gi maun godo kaka jopiny onego beni ugole e telo. Ero kama na inya udhiambo gi wachni mondo kin bende. An katieko aparo ni jopiny nyaka ng'e teko margi, nyaka giwe wach mar ni sisi ni wanyonge, hatuna uwezo kabisa. They need to know ni gin gi teko mar kwero gimoro. Koro geno gi oduogi. To sirikal bende nyaka duok geno kuom jopiny. Ing'eni samoro yudo ka gik moko kelo tabu nikech ng'ato onge geno kuomi. Nyathi marach kati mondo mana chiewi dwa dhi tich. Mamupe ichiew chon dwa dhi kuro. Gajo ng'en gima nyala liot. Koro aparo ni duoko geno en gima muhimu kabisa kuom sirikal. Jopiny bende obed gi geno ni wabiro dhi mbele nikech gimoro ka gimoro chakre gi step achiel. Democracies masani dongo mobedo built maber. Gibeno chopo kuma by the way nawuoyo gi osiepa ma Nigeria no nyisa ni owuoro gima jo Kenya da complain nikech gin margi pod chien matin. Constitution katiba. Katiba margi ng'ango pod ni chien matin. But gido ka marwa sani osesudo mbele. Koro aparo ni jo Kenya wangi kaka wanyatiyo gi chike ma wan go sani mondo wadongre wasud mbele. Odhi bedo gi challenges mage but in the next years kata ma next generation the next generation will build from what we created. Gimwaloso sani no mwachako sani mwachako kwa doubt gino knyalre then now we have reached a point where we have achieved it. Where now public participation will be more structured, will be better. Koro jopiny obedo gi geno wang'eni mbele kucha dhi bedo maber mana ko wachako sani. Yes, koro kenni kikwa tem waweya no, it has to start from somewhere. Ero kama na inya mano paro maliu mabende uchiwo hokila Peter Goro kanyakla kod okil Kennedy Odhiambo gino kama inya kuom yoro eto akokinyi maka uono kuom puonjo jopiny ageno ni winjo gi iti tineno gi wangi donge koro kinde mabende koro lungu mar mondo michok pacho ganda kata mana kine chiro kacha to koro lungi niero koro idwaro stakeholders mag chiro kanyo biuru owinjo ni na pachu koro woguru oko ko thuolo makende mar neno ni pachu oket e report kok mano osaro kanyo sari mar okinyi gi kanyo ben makelo we giko mar chenro mano mar piny gisane mabiro en chenro mar nge jothumbe wa kawuono en chieng' tich abich ano kanyo ka Solomon Atito nodadho wendo entiere gi jathum mong'ere kaka Sami Kijana mane mowi godo e chenro mano mar nge jothumbe wa oritor basani nyinga Sharon Ong'aw. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki Najami, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo